ni alamu makawuono iduoko kiny. Gima timore sani kiny onego wane ni asego olokore. Wane ni opogore kaka nyo en nyoro. Waneno paya kacha matiende ni ohala sirikal osekelo machiegni, tije idwa yawre e yo Homabay ka, gigo mayando ok wane wang'a yore. Bende waneno emomiyo anya wacho ni Homabay oseyute sirikal ni moingo Kisumo kendo moingo Siaya. Koro wan kaka jo Homabay wadimbre, warwak welo, warwak mwandu mabiro, kendo welo kikne side wa marach, wendo ipando ne side marach. Wanyisgi ber mondo koro giduogi, wa invite gini bangma chaku duogi. Connection mabiro gi welo mabiro bende wamany, walos ohala, kiko beda ni nyasi no biro wamiel, watim network gi welo mabiro ni bangma gibiro duogo to be wabiro dhi limogi mondo wasum paro mopogore e kama wadhie maber gi kama ok wadhie maber. Jatend piny Kenya yudo thuolo mar chopo kendo mar tayo nyasi ni mano mar Madaraka de mahiga ni e kaunti ma Homabay nyakoro Ramogi Jwang, kendo thuolo ni duto odhi bedo kae kod paro ka achiel koda ka geno mathoth ahinya mabiro kuom oganda kuom gigo duto manya bedo ka, nikech ang'e ni mae e chenro madhi bedo godo kata ka wan kodi kapok ochopo e nyasi no. Gigo ma jatend piny bedo kae kasingo osenengo oganda mopogore kano dhi Embu ibokoni kanyo pur mag chai, kahawa, kama gintiere kanyo pith e kin mamoko gik mantiere kar kanyo. Dwaro mag jo Homabay kaunti ma iwuoke ahinya maduong' ahinya nyasi ni ma kelo oganda jo Kenya duto kanyakla, obed mane maduong' ahinya ma jatend piny Kenya onego bed ni rango? Gima duong' sani en yudo mwandu e alwora marwa. To mwandu ok biya, onego yaw thuolo mag tije ne vijende, ma ka jatend piny ochopo Homabay, mane singo mane aparo ni onego bed maduong' sana kaka vijende nyalo yudo tije. To waseneno ka jatend piny singo gigi, to jatelo okrach kosingo gigi. En jotelo mwayiero emonego lu singo ma jatelo wacho. Nikech jatelo ko biro odhi singo gik mang'eny, to ka jotendwa ok oluwo timo follow up, gik mosingi gi ok nyal chopo kare. Affordable houses igera sego kacha oyaw thuolo mag tije ne kijende kata ne professionals, engineers maromo nade e Homabay. Mago onego sani ang'eyo no dhi singo kendo ni migero go odhi singo moko mi dhi med gero, odhi singo ndeche mamoko be nosasingo, mamoko be odhi commission sama odhi kapok chieng' nyasi ochopo. To koro jotendwa bendo ka opportunity ni ka jatend piny osasingo be watimo follow up. To mondo tim follow up nyaki bed ilos osiep e kindi gi jatelo. Obiro singo number 1 mondo omoro oganda mang'eny moneno. En be en jasiasa, obiro wacho gima it oganda mobiro kanyo gombo winjo e sama owuoyo no. Samoro gino ok nyal timore nikech samoro ok en gimo chuno. Wang'iyo ni en gimo chuno koso en gimo winjore. Gimo winjore en gima mit ne it. To gimo chuno en gima nyaka jatelo tim. Los luasi mar tije ne vijana ma Homabay, ne mine ma uso rech kachacha, oyud luasi maber mar ohala. Kaka ginyalo golo ohandgi mag puothegi e alwora ma sego mondo dhi kata pinje maoko, pau kabunde kacha mar ndege. Onego nyiswa ni sani en bendo nego yawe mondo bed e level moro ndege nyalo piyo kendo rech waka inyalo kaw gi ndege kacha titere market maoko. Mag gik monego wapar nikech gibiro yawo yor mag tich. Gima wacho ni jatelo kik sing tije to singnwa luasi mar yudo tije. So mano be ni yakoni kanyo ni kata county be nigi thuolo mano mar bero tije kata ka sirkal mamalo pok odonjo. Tend county nitie giteko, to tend county nyaka ti machiegni gitelo mamalo. Nikech allocation mimiyo county okoromo, nyaka jo county government bed jo kisera ma paro ni counties wa ang'wen mag Kaluo, county ma Homabay Nyawang'aya osebedo jakisera kendo machiegni gi sirikal. Kendo emomiyo aparo ni oseyudo ber moingo counties mogo adek ma Kaluo. Nikech nyaki bed jakisera, nyaki bed jambola, nyaki bed jahocho, to kendo nyaki bed gi chuny ma ok tho. Ibiro dhi kacha idiedo line State House tinyisi ni kawuono ok inyal neno jatelo. Iwang' tiwacho ni an ok aduogi. Iwacho ni kaka imedo duong'o e kaka jatelo biro wacho ni tho
miuru gimo dwarono. Koro nyaka wabed jombola to wabed jokinda. Jakinda ema keyo. To mama Gladys Wanga pano sebedo jakinda, kenda asefwenyo ni ok okuon piyo, to mirima be ok omak mirima ahinya. Emomiyo Homa Bay waseneno ka oseyudo matunda moingo counties moko ei Kaluo. Kabane chal mar wach nyakoro mo jwang wantiere kar penjo pothoth beno moko emonomi ka yoro gi tibedo mana edhi mana ter igino maida wacho kachiel Jawarianda wacho sedonjo ka kende ne chenro kodwa kachiel ka machielo biro ayudo ka entiere Sakwa Bondo. Erokamano Regan Otieno oluwo twak okinyi ma kawuono. Erokamano nya Regan Otieno Ukech. Erokamano nya entiere Migori County iluwo twak kendo imor gi twak madhi mbele kar kae. Dano jode fundi wacho no jode sirkal no Ramogi tich maler ka ntiere Matoso Kadem piny maber. Erokamano nya kumote mari MC Oguyo Silva eni chenro kar ka Quinta Dulo wacho neno ka entiere e county ma Nakuru. Nitie oganda mathoth madhi yudo thuolo mano mar chopo kar kae. David, e kinde ma nyasi ni bago tibagi kinde ma ndhicho dhi mbele, remo pod chwer kalore kod monj mitimo ne oganda mopogore ma en self rule ma wacho ni en nyasi madhialo kata mahingo odiochieng'no mane piny Kenya owuok e lwet jowagunda kod self rule mare. Mano wacho ni en semi independence nikech koro kod full independence mar bedo republic e higa maluwe mar 1964 koro en thuolo mag timo gige mathoth. To gima ntiere kar kae remo no chwer mag jo Kenya mondo mi piny Kenya oyuda loch mare ka wuok e lwet jowagunda. To sani pod wantiere gi timbe machalo mago mag jowagunda to giwuok kuom jowa ma jorotenge ma jo Kiswahili nyawacho kanyo ni ukoloni mamboleo. Pod en gino mantiere kindwa kendo wanene pile ka pile. Nyasi ma kamae ka itim orange yo machal nade ratiro mag oganda nyaka sani kama nitie okenge mosego ino sekalo 60 igno sekalo 60 nyaka wuog e lwet jowagunda kendo wang'eyo lweny mane otimore, remo mane chwer momiyo ne wayudo loch ka wuok e lwet jowagunda. Loch ne waseyudo mwabedo gi moro ni self rule matiende ni watayore kendwa. Loch mapok wayudo en economic rule mane lweny ma wan go odiochieng' ma kawuono. Nekech mokwongo ka wawuoyo e pogo mwandu mag piny momiyo pok wayudo loch mar economical rule emomiyo wan gi weche mag ndhicho nekech vijende onge tich. Sama onge tich no ok onyal bedo odhi bedo jakwecho to kije isetero nyathi skul ok obi yie mondo bed jakwecho, obiro manyo gi yo moro amora mondo yud ni en be onyalo bedo dhano. Mane kama wantie ma ker ka dhi e Madaraka ni onego wach ni kawuono ang'eyo counties kaka nitie to ne wase pass katiba manyien manochiwo ne devolution. Chakre kawuono pesa mwaketo malo wadwa keto pesa ni bendo devolve kako winjore. Percentage mimiyo counties tin ok nyal miyo operate mondo los luase mag tije. Nitie jalony moro no wacho ni kind ong'er kiketo ne pesa to gi rabolo obiro yiero mondo ka rabolo to we pesa o wiye wil ni ok ong'eyo ni pesa ni biro nyiewo rabolo mang'eny. Mano timore kaka wasebedo culture nyaka wayud independence kata Madaraka ni wadwaro mana tich e office, white collar jobs. Ne ok wapuonjore kata ne sirikal ok omiwa thuolo mar loso luase mar bedo gi tije mopogore to gini pod inyowa nyaka odiochieng' ma kawuono maka Madaraka Day ma kawuono wa celebrate wawacho ni wadwa timo empowerment, wadwa miyo jowa teko mondo los mwandu kigin, mondo los tije kigin ka wamiyo gi luase mar timo tijego. Wagolo negi oshuru mapek mag ohala mwaketo. Sani kidhi kata Homa Bay kacha mine ma uso rech kacha ushuru gichulo mang'eny mopogore mondo yud otimo andeno ma by the end of the day kodhi timo ohala moyudo onge kata tin sana. Ang'o mi waketo nigi ushuru man malo? Samoro waywago ni sirikal mamalo keto ushuru e trickle down. Wang'eyo kaka minewa
wang'eyo kaka vijende wa matimo ohendni matindo tindo nyaka mag swekra chulo usuru madongo dongo. Wapunguso usuru go wacha ni chakre kawuono wa liberate economically. Usuru mapek magwala gi wagolo mondo wabed liberated economically. Mane mwadwaro. Endicho mar jopiny. En gima adieri makende makata ker owuon ose admit ni ndicho sebedo kendo remo sechwer. Ang'o miyo vijende iga mokalo no the street ne economic issues nekech tax mano med mang'eny. So we need economic liberation. Wadwaro ni mondo gonywa e nyororo mar twech mar yuto magwa. Mane lwase masirikal onego ket odiochieng' makawuono e pinywa mondo jowa o create tije. Nyithindwa riek, jowa riek nyatimo ohala ginyalo create tije to mana kwa miyo gi lwase makare. Mane gima nyawacho. Kamana enya wacho ni weche thoth enya mabende ka gimedo donjo paro bende nitie nyakora mujon kano koni mondo mimi wa paro mano kotenore kod kaka dier neno Madaraka Day mano mabiro kanye county ma Homa Bay ni ochopo yo machal nade gik mage mantiere manyalo bedo kae ni mondo mi olokgi kendo achiel kachiel mana kama wantiere kar kae weche gi pothoth ahinya ka orango sani SMS leno maen 3:600 kaachiel koda ka mbui mar Facebook kod YouTube kama wantiere live ote mabende gisebedo kae ka gioro achiel kachiel mano kwa kale mbui mar Ramogi TV e Facebook kaachiel koda kama chielo wacho ni sani wang'iyo mana kaka Kithure Kindiki siemore kod jogo kata Ruto bende ogolo koke wacho ni Kenya ka iko sawa wasukume gurudumu yende mano vitaso cheng'ud gem kara reula meko medo awuondo wacho kaka ni oyawre aneno kaka ntiere oyani Masai Migori County. Brothers Vincent Wafula wacho ni wantiere kar kae kendo amor kaluo chenro ka ntiere Kitale Endebes wacho ni oyudo wa loud and clear erokamana ahinya mano wach mantiere kar ka luo Owino Matthew Alu people's manager Owino Matthew Owino Alu wacho na sedonjo gi jo railways ward te kendo wane ichendo kar kacha man railways ma Kisumu erokamana ahinya Ansel Bucholo wacho ni jo railways ward te ntiere kar ka Ansel jogini ka wamor Aurora Sanchez wacho ni ntiere kod waka ka ntiere Bondo luo chenro chel kachiel ka ntiere ka kod David Matinde erokamana ahinya kod ote mamoko mabodonjo ka Victor Tala Quinta Dulo Engineer Aji Otoyo Ng'ao Jakagwa erokamana ahinya wacho kinly following from Uyo Makagwa Millicent Ao osedonjo Nyakwarogola Nyambonya wacho ni ene chenro kachiel mana bede kama luwe chenro ni Nyakwaromo jongo kinyi ni makawuono. Pastor Mondi Othiche mano mar game onyinyore wacho ni mosna wendo apenjo ni Siaya to ikele higa mane penjo maduong' mantiere kanyo Madaraka gi ba Siaya karao mano serikal bogolo chenro mare. Pastor Mondi Othiche erokamana ahinya mano wach mantiere karka mano mondo mi waranga ni chenro to biro ni machal nade adongi to madeka dek romo sari mar okinyo koro moge jwangi kindeni kapok aduogo ka mar mondo mi adhi nyime kod wendo man ge studio kinyi makawuono adana ka yueyo makao sani aduogo mathoth kikede mabor. Kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Yudo kony. Konyo ng'ato mondo ket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane, kata kuom timbene.
ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadewo. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Anado wacho ni wachni mogik kae. Wuogi altar. Nikech ka chopo kanyo, Tayudi kichunge altar. To anabro timo ni gimoro malich ahinya, maonge ng'ato ng'ata dalo kata chiel mabro timo arus kendo. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Machini kendo nyako Ramogi jwang'en moro maran puligete karkae chenro mar Ruupiny kawarango gimopogore opogore matimore karkae. Tinene nyako Ramogi jwang' mur nitiere kalore kod omenda ma ichiwo ne sikunde manyaka sani sikunde koro sani othechnegi mana pesa. Wacho ni obani abaya moro magi ka mantiere sikunde mogo bende koro sani ywak ni sirkal ocholo negi pesa matin. Ywak makamanya koro Ramogi jwang' sigana ni wadane mondo mi wawinje kendo bang'e awil thuolo mar twak e wiye ni to sikunde dipo ni odak mane gope nyithindo riembo dok dala to gin gik mag adieri matimore e sikunde kaachiel koda ka ywak mag jopuonj kod jokanyo e sekta ni mar somo. Wawinjane. Jumbe adek ka skunde onge omenda mag somo e aguche mag bengi. Ripod migawo mar somo odhiambo mar tich ang'wen ma okalo. Kata kamano ne oduoko geno bang' lando ni sirikal ogolo maromo bilion 22 ne skunde. Rameny e bengi mag skunde moko ahinya to kaluo. Kata kamano ne oduoko geno kod mor mar jopuonj madongo piny. Nikech luoro ma jopuonj kod skunde nigo ka oketa yanga nonro mag skunde ge yamo, wapando nyingegi. Kata kamano, ma e chal mar wach. Ma achiel kuom skunde kaunti ma Kisumu. E okang' ma okuongo omenda mane odonji e bengi, nyocha en shillings 84. E okang' mar ariyo, mane oneno e bengi ne en shillings 80. Skul machielo bende mana e kaunti ni ma Kisumu, okang' ma okuongo ne yudo shillings 4,155, ka e okang' mar ariyo, nyocha giyudo shillings 3,920. Wacho ni capitation ma sirikal okelo sani onge kata barua moluwo bang'e ma wacho ni pesa ni dhi tigo kama kata ka en shilling 84 kaka moko yude, kata ka en 2,000 kata ka en shilling 4,000. Ero mogik wayudo ni skul temo kabisa na 17,000 idwa chulo watchman nang'o, skunde gi dhiran nang'o. Sakula manyiso ni pesa ore nyathi ka nyathi pesa di ore sikunde mondo wang'e ni ka ore siling 80 ka nyathi no min run to ka run nyalo tayo yore mag somo Kenya ka to wabudu mayie ni mano en higa ka higa japuonjre ka japuonjre mar skund primar owinjo yud shillings 1,420 ka junior secondary to owinjo mi shillings 15,000 kuom japuonjre ka japuonjre. Kata kamano jopuonj ka okalo kuom riwruogegi
yango ni nitie midhiero e mbui ma indiko e jopuonjre mar NEMIS, mbui ma itiyogo e puodho kwan mar jopuonjre e skul ka skul. Samoro iyudo ka iseketo nying nyithindo duto e kompyuta, to kiloka ng'eyi ni miloro dhodi mar ofis, to gilokore red. Joma nyingi rakwaro ok mi pesa, to kama kware mang'eny molo maniket modong', ngechi ni pesa onge sikunduno. Ka NEMIS otamogi, to giti kode kwano mar jo Kenya National Examination Council miluongo ni NEC. Jo kamar gir tir ma onge nyathi mar leo ma pes otase okubiru mar penj. Jo magi enroll te biro. Koro ka gionge data, gikao data ka Kenya National Examination Council. E kaunti ma Siaya, ma bende midhiero ni ogoye tach, bende koro riwruoge gi dwaro mondo mi director mar somo oloki ka itude kod weche ma opogore kama oriwo buogo jopuonj madongo mag skunde. Wabiro mondo wabed kanyakla nikech wan gi County Director of Education miluongo ni Mr. Leonard Mbugwa Kabaki mosechandowa e county kae karibu higni 2 koro. Wawacho ni enough is enough, oromo. Waol. En gi cases mang'eny, en gi problems mang'eny. Chopo kama koro nyaka wakwa mondo jatelo ni Leonard Kabaki ogol Siaya ka. Nyaka gol Siaya ka niwach en ng'ama wiye tek, onyuole dhano ma wiye tek, mok go mbaka kod ng'at ma okete ni mondo ti kodo. Ma biro e kinde ma komiti mar somo e od bura to oyudo pek e duoko penjo e nyim komiti mar od bura marango weche mag budget e wi gima omiyo omenda ma ichulo ne skunde odok piny e hik omenda ni. Cutting capitation now is basically postponing a problem. We are just saying we are pushing the can down the rain up to the time we are doing supplementary. Now, if supplementary will still be for sustenance of the current fiscal deficit, where will the money come from to reinstate the capitation? Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora mogeju machini kendo kontiere karka winjo kanyo sigana sikunde yuak sikunde tach na gimana pesa kageni wendo makisumo sekore anga yudo mar kone achiel kachiel bain ko sichopo karkanyo otimo mos mar chakore moleo kata kama David Matinde winje kanya achiel kachiel gimantiere sikunde yuak pesa ni onge moko bende ko tach na yudo mano dos omenda maromo siling 87 mano ka capitation mo ne sikunde sikunde yuak to jotelo mag sikunde to setimo korge kendo kaka wawinjo no mana dieri mana kende sama wawuoyo ni ang'eyo skunde makata loso kar konyruok mar nyithindo en tabu ma sani koro chuno mana joma nyalo konyo kata gi jonyuol mondo chipin mondo los kama nyithindo nyalo konyore mondo kik lor skul tuoche maricho kigore e nyithindo mano timore kaluo sama wawuoyo ni ka wayudo capitation skunde moko oyudo nyaka siling 87 penjo maduong' mabe pod wawuoro nikech duoko be yudo tek 87 ni tento omiye ni en marango nikech kane nyathi achiel kane en primary onego bed 1,400 kane en junior onego bed 15,000 to kane en high school onego bed 21,000 mabende oseduoke chien nyaka 17,000 to be okodonji adieri makende mabende CS mar omenda nyowacho ni jonyuol nyaka ikre kata mar biro chulo pes penj mar Kenya National Examination Council matiende ni kama wadhiye kata kama wachomo en gimoro miluongo ni cost sharing mane ochako tiyo ndalo Ker Moi to kanyo kama koro wachomo e yor somo emomiyo ywak ng'eny ber mane osebete kane sirikal mar barwabar mar Prime Minister Raila Odinga gi Excellency Kibaki mano wacho ni somo en right mar nyathi ka nyathi sani koro wawuok kanyo matiende ni right no mar nyathi ka nyathi no wagolo nikech jonyuol ma ochando ma ok nyal nyithindgi ok dhi somo nyithindgi ok dhi timo penj e higa mabiro ka ok nyal chulo pes penj kendo osenyiswa ratiro capitation osebedo ka iduoko chien ne en 22 oduogo jomoko yude 18 oduogo 17 mamago to lal to skunde be nigi gope mose onego chul mag suppliers en adieri makende ni jotend skunde principals head teachers winjo matek e skunde odiochieng' makawuono kaka giran skul to chik bendo wachi
ni kik gior nyithindo dala mondo dhi omany school fees. To adieri makende ni school to ok nyal ran. Nyathicha ok nyal yudo chiemo e school, nyathicha ok nyal yudo pi makare e school, nyathicha ok nyal yudo kar konyruok e school ka manyalo geng'o tuoche to gi gik makamago. Jok matiyo e school pok ochul. Waneno kaka watchman, subordinates, nitie support staff, kaito nitie jopuonje mag BOM mondiki gi jonyuol to gi board mag skunde. Pok ochulgi. Ere kaka wadu expect somo mowinjore, quality education biro wuok kanye ka gigi te ok nyal timore nikech capitation sirikal okoro. Koro jonyuol, we tighten our belts, wawach ni sani en cost sharing ma sirikal ok dwa wacha yanga mondo wadonje gini, wasupport skundewa, wasupport jotend skundewa. Erokamano David Matindi. Kona ni wendo ma Kisumu oseikore yo makare okinyi makawuono. Watimo mos ahinya Millicent Omuya kuom chako sa achiel tok kane wasechako twak ahinya. Okinyi makawuono wantiere yamo sani kendo wachak mana kodi ka waselosi gik mathoth ahinya koting'o ndicho ikruok ne nyasi mar Madaraka Day kaachiel koda ka sani kama wantiere ka waloso kotenore kod weche mag somo. Sikunde othechnegi mana pesa. Millicent, oyawre kendo machiegni. Inya mana chako kanyo weche thoth nyamo walose mana kinya chopo nyaka kama wantiere sani mag sikunde koro ywak ne othechnegi mana pesa mago mag capitation. Mokwongo ago erokamano kuom ya thuolo mar bedo kodwa e studio odiochieng' ma kawuono. An nyinga en Millicent Omuya, an elected member of County Assembly ma Kisumu, kendo I represent ward miluongo ni North Seme Ward mane kuma our governor ma Kisumu bende ae. Koro anyalo wacho ni an aonge wach to nikech wang'eyo gik molos gi lwet dhano bende nigi challenges gi. To koro gima ber ni wasechopo e studio. An anyalo wacho ni sani kaluwore gi gimiwacho wach mar pesa mar penj ne nyithindo ok bi timo. Mokwongo anyalo wacho ni pesa generally ni piny sani sirikal ywak ni onge pesa. To ageno ni thuolo biro bete ma gibiro yudo pesa mondo tim gigo monego tim ne nyithiwa. Nikech ang'eyo ni somo no kende gima janyuol nyalo miyo nyathi in support gi sirikal. Koro ang'eyo ni thuolo biro bete kendo sirikal biro neno kaka yudo pesa kata ka gi reduce budget mag migepe moko to mondo nyithindo chulnegi pesa midwaro mag penj. Mano e kaka nene. Erokamano ahinya Millicent, irito North Seme Ward kanyo nitie kod sikunde. Achiedh nade me wacho milando sani. Yes. Bende gin moko ma inya wacho ni chiegni kodi kata miseneno sikunde onge pesa. Nyithindo iriembo dok pacho. Moko kuom gibiro kata iri mondo miyud kata basari kata ser mag somo e kin gik mamoko mantiere. Mae kama ne ubeni wantiere e okang' ma wantiere chieng' Jumapil. Piny Kenya dhialo nyasi mar Madaraka. Karen Madaraka mane mawude sekta mar somo kanyaka sani nyathi ok nyabede sikul nikech onge mar omenda ma bende idwaro ni sikul obed godo ta chenro gimo opogore to janyuol onge nyalo. In kare gima wacho ni nitiere a lot of challenges sani e weche mag somo. Ka nyalo wacho ni kaka wan Kisumu County Government, governor nochako gimoro ni basari. Koro basari no non gi scholarship ne nyithindo mwacho kwa kao nyithindo 10 per ward to ichudo negi hikgi 4 te. Wan gi jo tertiary to wan gi jo university, wan gi KMTC. Koro en gima wasebedo nga kwa timo higa ka higa kendo en budget mwaketo. Koro kasani endi ka wan Kisumu County waonge thuolo mar chulo basari no nikech control of budget ne opingo wacho ni ok en responsibility mar county. To gino waneno ka hinyowa kendo pod wan gi geno ni sirikal nyalo yienwa mondo wadhi mbele gi chulo fees no nikech en gima ne konyo janyuol kabisa.
kendo aseneno pek ni mar janyuol bende kuma nitiere seche moserem to ringo biro ire ni mama konya. To kaka inyalo konye in iwuon tami nikech in be ina jatich ma samoro msachi moro idong godo mathis ma onegi ing'iew godo sukari madh gi family kata gi wendi mabiro. Miyo tamowa nikech onge kaka idwa wuondo janyuol ni abiro chulo ni fees. To nikech ward bende lach maka sama ng'itimo ne ng'at achiel imiyo gimoro to ng'ani wuok dhi nyiso nyawadgi ni an ochulna in be dhiyo. Koro mano osemiyowa tabu nikech nyaka sani ok wang'eyo ni sirikal dhi miyowa thuolo mondo county government ochul fees. To anyalo wacho ni bedo ni sirikal dhi spend pesa ewi wach celebration midhi tim Homa Bay en gima nigi docket ne nikech kaka education bende nigi docket ne. Chances are high ni joko office president no organize muketo pesa ne koro gin gi thuolo mar timo projects gi. Kendo gin gi thuolo mar celebration nikech ne giseketo pesa. To celebration en gima nobedo gazetted ma Kenya kar ka wang'eyo ni tarik ma kama awa celebrate gi ma kama, tarik ma kama awa celebrate gi ma kama. Ok anyalo wacho ni sani sirikal nyalo weyo celebration midhi tim Homa Bay mondo kaw pesa ochul godo weche mag school. To gima ng'eyo ni sirikal nigi rieko mar yudo pesa kata kuom budgets mamoko mondo gilos godo weche mag school kik kwam. Kamano jatelo. Erokamano ahinya Millicent. Ina mondo mi aduogo e studio kar ka mar mondo mi awinji pacha David Matine ma bende wan go e studio kar ka. Iwinjo kanyo paro ma Millicent bende owacho. Kama ochung'e kaka oganda en mane nikech sani nitie chenro mathoth matimore, sikunde kwamo, jotelo nigi ting' onego bed ni gintiere godo. Ang'e ni sani kata korem nyithindo gidhi mana ka MCA gimanyo jaod bura bazari samoro ok giyud giduto temo ko bende manya ka sani lwetgi bende omaki. Erokamano. Amoso Honorable Millicent ka en studio ma Kisumu kendo kidok e od bura imos na Honorable Tom ma North Nyakach to gi Honorable Ngeta ma Wasionjiko. Mano Tom Nyaoke. Millicent imulo wach Kisumu kendo oparo na gimoro malit sana nikech kaka Kisumu County nukawo nyithinda par per ward. Jumba ariyo mokalo ncha ne gweng' kendo gima lit na en ni achiel kuom nyithindo manukawo manumiyo basari e skul moro Siaya National School na yudo dala koriembe to en programu kaka County Assembly aparo ni nyithindo musekawo onego ung'i kaka ok riembi kata ka udhi loso gi jotend sikunde. Nyathi ma wuoni ya e National School kendo en programu mancha watimo matek to wa modok. Seche moriemb nyithindo especially manyiri chwanyruok jabet ga. Kaito wabiro wacho ni accident to en gima wase invest kaka county government use invest ang'eyo ni ubiro ng'iyo wachno maber. To kama wachope seche mwachope ni jotelo mag siasa ni kama tek. Mana kaka Millicent osewacho. Nikech needs dwaro mag joma gitelo ne ging'eny expectation beni malo mana kaka osewacho. An gadiere ni Millicent koyawo dhode gokinyi ok obi koso ji ariyo kata adek madwaro kony mar school fees. Ok obi koso ji ariyo kata adek madwaro kony e yo mopogore opogore. To kogi kar somo jothurwa ka to ne onego wang'e ni waket pesa kama owinjore. Onge kama owinjore maloyo somb nyithindwa kawuono ni. 2 weeks ago anyalo chiwo example ma to wawachi nikech en gima timore en e ground. Nyicha wa bet kaka jo manosome school primary manasome ma wachoko omenda mane idwaro mondo los gocho nikech Ministry of Health nosechiwo chik ni ka ok waloso cho e school tidhi lor school ma tam ni nyithindo ne ok dhi bet e school. Kendo aduoko erokamano ne jonyuol manochiwore ne jok manosomo Ndori RC Primary School ma kawuono ni
wagero choche dhoudi 4 to mano mana skul achiel. MCAs kata jotelo moyiergi idwaro no oger choche gi skunde te. Koro jonyuol waket pesa wa kama owinjore, jotelo waket pesa kama owinjore, ma ok ochuno kik wachun nyaka tim sani. Ber mondo walos sikul moloyo loso ndara, to obro wacho ni nyithindo kwa puonjogi kinde gi losnwa ndara. Waket mwandu kama owinjore. Aya, keto mwandu kama owinjore nyakoro mogijwa. Wacho ni kama ringo kendo wamedo mana rango konde mopogore opogore mag weche mabende chiegni kodwa kaka oganda nitiere paro mamoko bende mantie kapok aloko tanga kar kae. Ng'ini en gino ma adamiyo Mheshimiwa Millicent Omuya thuolo mar mondo mi olose. En otemo donjo kar kae kawuok kuom Ruth Nyathi Ochieng' kowacho kamae: oganda ma Homa Bay gi alwora mare owinjo ti gi thuolo mar Madaraka no e loso pesa, ok mar shangilia wanasiasa ka wuoyo gi kwedo josiasa ma ok gidwar. Kik giyie ti kodgi marach e kinde nyasi no. Mogik to akwayo josiasa ma Homa Bay ni kik ti gi thuolo momigi mar wacho weche manyalo kelo tulo. Mano ok en kinde mano mag kwedo sirkal yo mane josiaya otimo ne Orengo cha. Mago wich kuot ma ok dwarre kendo ma ok wadwa dawaher neno. Awinjo tu akano moja inako. Mheshimiwa Millicent Omuya, ma opogore gi weche mag sikunde matin to darango weche mag Madaraka Day. Ma bino loso kane pok yudo thuolo mara tudri kodwa achiel kachiel. Nyase chomo Homa Bay, jotelo ting'reyo machal nade. En kinde mag join kwaya, wer mag puoch gi pak ne jatend piny. Sani gin gi terms mopogore opogore ma gilose. Awinj pachi kapok aloko tanga rango weche mamoko mantiere ma nok yudo thuolo mar gole pari. Erokamano ahinya. Mokwongo anyalo wacho ni en opportunity maber kabisa nikech gino kidhi time Homa Bay. An arango jabodaboda man Homa Bay. Aneno ka jabodaboda maloso onge kata siling 500 odiochieng', samoro odiochieng'. Sani nyaka preparations ne chakre, en jabodaboda ma samoro nyalo dhi ot kata gi siling 2,000 kata 3,000. Mano pesa ma kapo ni en gi bodaboda mochulo nga daily, at least obro chule for more than 1 day. Arango minewa kata jogo matimo hala e dho nam maloko rech. Welo makoro biro Homa Bay gin welo mang'eny mowuok kuonde mamoko to gibro chamo rech. Definitely gibro loso pesa mohew kaka gisebedo nga ka giloso. Jogo man gi udi ma inyalo ninde, an gadiera ni udi sani opong' kendo joyudo pesa, and chances are high ni gichoro nengo malo kaluwore gi thuolo ma market beto yudore ne wach celebrations ma dhi timore Homa Bay. Tewi mago duto agone baba erokamano kuom kawo thuolo ne to giriwore gi wuod got. To nikech gino aneno ka mokwongo miyo wakwe, to akwayo luowa mondo weche ila mikwedo mag go koko ne jotelo gi ai kabisa. To nikech jaluo bende wacho ni ng'ama guonye miguonyo, to kwa yudo thuolo ma jagot nyalo guonyo wa godo, joluo nyaka wadembre kabisa mondo wakaw thuolo ni mondo wakompensate godo higni ma mosebayo wa nyaka na independent chakre. Gik mang'eny pok otimore gweng'wa kar kama kapo ni mae thuolo ma wanyalo yudo godo gik moko. Ana mor kabisa nikech sani kirango State Lodge ma Homa Bay olosi. Kirango feeder roads ma Homa Bay gi lights dhi mbele. Kirango chiro mar rech iloso. Kirango airport iloso. Jaluo waranguru mwawach ni sama wana gi muda mathiste ma Homa Bay yude gik malich machalo kama. Debet ni wan gi thuolo mwasetiyo gi sirikal kuom muda higni mwaseketho gode koro wachopo kanye. Kenda ka thuolo ni maduoko ne Mama Gladys Wanga erokamano kuom bolruok. Tewi mago duto ago erokamano maduong' ne wuodo kanyipir Dr. Raymond. Dr. Raymond wuoyi maber kabisa. Aparo my first time karado gi Dr. Raymond to nyiso wa ni ajaluo to ng'ani omiya tich. Biuru
mondo wa embrace uru, wariure uru mondo gimane serikal wan be wayudi. To nikech karango kaka Raymond okaw thuolo ne mar hakikisha ni gik ma Homa Bay otimore, en wuod luo matimo gik moko korango dalagi. Miyo wi mano bende wacho ni waheruru joluo mokete loch. Wawuoguru e lwenje mang'eny ok bi konyowa. Lweny ketho ngima to lweny ketho mwandu. Luo modonje sirikal kaka Mbadi o Wandai giri waongo gi uru lwedo. To nikech samoro wanyalo tugo ma time ni bawa to samoro japokot moro bende oyudo opportunity mabete. Gibro wacho ni joluo nyocho omiu nafas utugo go. An kuma bete aneno ka Homa Bay samoro could be the next city in Kenya. Kaluwore gi gik makoro timore kar kanyo. To imago duto wa joluo wan be wan contributors mag tax. Magik mitimonwa gi pesa wa wan be. Wariuru luo leaders wa mane serikal. Let's join them. Let's support them. Wawuoguru e siasa man necessary. Siasa be ok dang' wago higni te. Anaja siasa to kuma nyalo yude dongruok abro ringe. Kendo kabi wuodo an kuma ntiere sana nyalo nyiso ni Raymond osendiko na nyaka nyithindo North Seme. Ondiko na nyithindo moko ka Kenya Forest, Raymond ondiko na nyithindo ka Interior. Kenya Forest ondiko na nyathi kich mane kunyo chwera to doyo nwa. Anyiso nga jini an sani ka tho, an sure ni nitie nyathi mabro chung to timo neno to wacho ni mama oloko ngimana. To mana nikech narado gi Raymond. Jodala wa support uru gima jathurwa timo, gima jaluo timo wadonje uru gi wiwa te. Watimuru gini kendo protect gi nyiego te. Kamano jatelo. Erokamano ahinya. Iwacho ni Homa Bay could be the next city. Homa Bay mor. Kendo kama gintiere kar kae mana buonjo David penjere kanyo kama Uganda dhi bedo kae karao gi achiel kachiel. David anga duogo iri, anga duogo mondo oranga ne pek mar siasa matimore imbo mar piny Kenya. Ka in bende yiere gi wach ni Homa Bay dong' ochomo kama bedo city machielo. Odhi matek. Nokora mo joma duogo bang' yo makawo sani kik idhi mabor. Await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Rakesh, intima rus mapiyo piyo, nikech weche osekethre ka. Rajiv ritane. Chung kanyo. Rakesh. Anodo wacho ni wachni mogik kae. Wuogi altar. Nikech kachopo kanyo. Tayudi kichungi altar. To anabro timo ni gimoro malich ahinya maonge ng'ata dalo kata chiel mabro timo arus kendo. Nabiro kae eka mondo wachnu ni wuode mar Rakesh ola kayude. Chiel kuma intie. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tichang'we nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo.
Furahide Edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro mga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bell. Yawa. Isepenjori sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana Ramogi TV. Macheni kendo nyako Ramogi Juang en mor marang pudi kete kar kacheno mar Ruupiny dhi nyime chopo tielo mogik dakika osekalo 30 tok saa 2 mar okinyi ma kawuono. Ka wadhi nyime nyako Ramogi Juang, gavana ma Trans Nzoia oramo ni ok obi buok kendo ok obi dok chien ka wacho ni lo meluwengu bende weche gi mag siasa mago mag mibadhi utudore mana gi mago mag siasa ne oloso kana olemo imbo mara piny Kenya kendo bang' mano waduoka mondo mwatwag kotenore kod liet mar siasa maneno ka timore pacho kae. Funga haya umutambo umaskini bulolo chinda wivu uongozi mbaya wetangule Ford Kenya. Mimi nimesema 2027 tutakuwa na nyumba yetu. Siasa ya kupeleka kwa meza, kualikwa kwa meza tumekataa, si ndio? Mimi nataka ile meza mambo inapangwa. Mupige kura mahali pamoja, mwenye anaenda kwa meza akuwe na nguvu. Ama namna gani? Wakimaliza natembea leo, natembea mwingine anainuka. Ama namna gani? Na mnaongea hii lugha peke yake, msiongee lugha ya uongo. Na tumemfurahia na anaenda kuwa kiongozi wetu wa Waluya in Western Region. Sababu upinzani iko na nafasi yake ya kufanya kazi na serikali pia ifanye kazi. Lakini kuzuia upinzani, hiyo ndio kupatia upinzani nguvu. So naona venye wameshika Natembeya wakamweka ndani. Wasifikiria wanamzuia. Hapo ndio wamempatia umaarufu. Hata sasa Natembeya ako juu zaidi ya Mutavati na Weta. Mane Chalmaro wach. David Matinde, chakodi. Siasa tedore. Siasa tedore. Iwacho ni siasa onge vacuum, onge thuolo miweyo. E Western ne waneno ka thuolo mar upinzani onge. To Natembeya oneno thuolo no to donje. Gima waneno sani en loso kingpin ma Western. Nikech wang'eyo maber ni Wetangula gi Mudavadi to nie sirikal kendo ne gisedhi e mesa. Koro space mar opposition jano dong nono. To siasa beholds vacuum. Natembeya odonje space no kendo sirikal emanyalo geri te manyalo muki. To sani sirikal gero Natembeya. Majo mano nego bedo worried zaidi en migosi Wetangula to gi migosi Mudavadi. Nekech sirikal kata joma dwa kawo piny biro manyo interest. To ng'ama obedo gi jicha ema biro dhi e mesa to negotiate gi joge. Money space ma Natembeya kawo kendo sirikal gere zaidi. Wan kawanene gi wang' maoko to wanene ni sirikal finyilia ng'ani. Nitie yore mang'eny migeri go kisiasa. Ibedo rebellious gi sirikal kaka Wetangula titime to the extreme ma sirikal wach ni ng'ato ni ka. Sama gilawi cha gigeri. Ka ok itime yorno itiyo gi pesa. Ibedo Mr. Moneybag. Idhi puko pesa ma ji ng'e ni ng'ato ni ka. Ka ok itimo mano ndalo machon ne wating'iyo gi wach somo. Isomo miwach ni ma e ng'ama winjore gi telo. Ka ok kamano to ne wang'iyo traits dalau gundu be un jotelo. To mago tinde sani onge. Koro en gimitimo no
time to the extreme, bed rebellious, ping sirikal to the extreme, ma sirikal ng'eni ng'ato ni ka to gibiro geri kaka gero Natembeya. Or gol pesa ni itigo to the extreme, ma jopiny ng'eni ng'ato ni ka to jopiny biro geri. Koro Natembeya oyudo thuolo to sirikal gere, sirikal ok inye. Jok ma sirikal kata kapok ni wayudo uhuru, ndalo mani mako Kenyatta gini ne wayuak ni inyogi to kare sirikal ne gerogi. Koro sirikal kadwa tieko Natembeya to nyaka gilok tact kaka gidwa andle. Kaka time kanyo. Millicent Omuya macheni karka wach ma siasa matrage ne winjo kanyo kaka George Natembeya oloso. Deponi diere en siasa materore piny Kenya sani. To igere koso en moro ma imanyo unity manyaka sani pok oyudo gadiere gwenge mag himbo mar piny Kenya macheni. An awacho ni siasa inyalo gerori, siasa inyalo lware. To karango gi frustrations moko ma samoro ne sirikal kete, inuango kokete ne oinga to okalo. To samo okalo oinga nuendo manyiso ni owin against sirikal. Anana wuon karango taneno ka gima sirikal popularize. To nikech ing'eni is coming out stronger despite frustrations mokadhe. Mana kaka nyawado wacho, gini miye thuolo ma kotieko chopo kucha cha sirikal bro wacho ni tieko ng'ani otamowa. To ka ng'ani tieko otamowa to the best thing en bet kodi wuoyo kode. Kakanyo kama intie wacho ni jogi bo wuo kod geyo machal nade mana kama gintiere ka achiel kachiel nikech sani kama gintiere nitie tipo moro kanyo madane mondo me warangi kendo warang kaka ken tedruok adieri mar siasa. Wanjo kanyo jalup ogai mano mar DCP mano magi tipo nyakora mojong mano timore Kakamega kendo en gigo mane obedo kanyo wanya mana neno gi kanyo ka gisudo kanyo kama medo mana loso achiel kachiel mago tipo mantie Kakamega. David Matinde ni lose wi tipo ni mokwongo ma en jalup jatend DCP roko Kakamega to rwake giro machalo kama gi paro mopogore mantiere kar kae. Iro ng'eni jok mane ok ong'e gima timore, mine modhi uso machunga kata maembe chiro mane ok ong'eyo kata ni Malala biro to iro ni ogolo. Gibiro penjore ni to ang'o matimore, ni ng'ato nitie ni Malala to Malala ni itime kama nang'o, ni itime kama to ma wuodwa. Jogo biro identify gi wuodgi. To Western kata Imbo wang'eyo kaka go kura, nitie Malokocha, Bungoma gi Trans Nzoia wang'eyo ni gin mostly majority gin Bukusu to gilin towards Ford Kenya. Mane kaka gihero ga go kura. To ka waduogo piny koni Kakamega Vihiga koni bende wang'eyo ni jo Western ok lut ga e okapu achiel gi japoge chakre ndalo jok machalo Martin Shikuku. Gima timore sani Malokocha ka wayudo Natembeya to piny koni jogi gero Malala. To mana kaka Honorable Millicent osewacho, giko ne idhi luong ji e mesa, ini kelang'o. To Natembeya wacho ni anta biro gi Bukusu te mago ni e toka. To Malala bedhi wacho ni piny koni jo Vihiga gi jo Kakamega gi ginta kelo nugi. Koro gibete mesa mana kaka Natembeya wacho, mana Natembeya kopando wacho ni gidwa ni gibede mesa. Kama idhi poge e mwandu nyaka gibede mesa. Ok luongi gi tipogonegi gidwa bet. Mesa ni bede nade? Do ibede mana ka kura osego karka to jogi pogo kura dita chia. Pek ne debate 2027 chak ne wadhi ng'eyo pek mar Natembeya. Sani to podo golwen to wadhi ng'eyo ni this block ni osewuok kuom Wetangula obiro in Natembeya. Ng'ama koro nego wuogo en Natembeya. Piny koni wadhi wacho ni block ni osewuok kuom Davadi. Ng'ama nego wuogo en Malala. Mane gima timore kae. Koro Malala manyo piny koni Natembeya manyo kocha nikech chutho nyaka chak go kura jo Western ok goch e adita chiel ka jaluo. Koro mane gima timore ma two axis dhi wuok kae Malala Natembeya. Kamane chamoro wach bene Millicent arwaki to akeno mondo mi ikelno paro mabende nyabiro ka kirange go ngene sene opichni mabiro kanya achiel kachiel mabende pono neno ka intiere e studio kanyo gin pichni mane
nyiso tulo mano muoch e kinde mane Cleophas Malala jalupo gae mar DCP madun bura mita kanyo koda Rigathi Gachagua notimo limbe mare kendo nirwake dala mano e county ma Kakamega. Motelo mano ne waloso e weche wacho ni mokwongo doponi jogi nokoyudo oboke mayienegi mondo mi gibag romo machalo kamano. Tang'o motimore mana jogo maketo sirkal tesre e kinde ma walose sani. Deponi magi achiel kuom wechegi maketo medo liet mar siasa medore e kinde ma pok ochopo. Koso siasa osemana chakre. Siasa ng'ato ka ng'ato nigi kaka play siasa ne. To ng'ato ka ng'ato jo siasa ng'ato ka ng'ato nigi time mare. An anyalo wacho ni siasa nochakore achaka immediately. Kendo ok wanyal luoro mar wacho ni campaign osechakore. Kendo thuolo nitiere nikech ng'ato ka ng'ato morangore moneno ni oromo. In gi thuolo mar chake, in gi thuolo inyalo kata launch campaign immediately after elections. Koro gima neno sani lweny mantiere en supremacy battle. Nekech Malala kanodonjo nyano neno paro maber ahinya Malala ne en gi wuod got. Kendo ne en mstari wa mbele kabisa. Kobet mathis lwenye mane gin godo okete kar kanyo wapoko kire oko. To kangama tin bende konyal gombo mondo oruche morum. E siasa ng'ato ka ng'ato manyo space. Samicha ko manyo space no mano depends with your ability. Kendo luore gi strategy man. Osema kong'wecho dhi. To kirango kata Gachagua bende kaka osemuocho chako wuoyo no ochake achaka nikech bende Nyasaye nomiye teko mar loso. Sani ok inyal nyiso Gachagua ni ling. Anaparo ni gimoro kilaro tilaro. Jok mabro survive gin wendo bende bro bedo jotelo. Jok mabro luar mabro tho bende bro iki. Nitiere gik moko ma we cannot reverse. Inyalo mana frustrate jasiasa to jasiasa ma oseamua timo gimoro to tek ahinya mondo itame. To Western region mana kaka wacho Western region en kuma siasa ne ok en ga very steady nekech gichalo watermelon. Onyalo ringo koni kawuono yie ni kinyo tamore kamano. To gima duong' mantiere ni Malala do prove ne Wetangula to gi Mudavadi ka giriwore gi Natembea gidwa prove ne gin gitindo gibiro later to they can topple gik ma jogo sebedo kaka timo kendo they can be on top of them. Kech gima neno ka odhi manyap in fact Wetangula giri kokotang. To kata gin be kuma gintiere no ginyalo po mana kokergi kendo ka ji dok e tebo ma Malala gi Natembea nyalo chako ka oppositions ma gibetego. Millicent, gimotimore ne Natembea gini kata gimotimore ne jo DCP Cleophas Malala gini isebede kweth mar maketo sirkal tesne mano mar ODM kata kinde ma intie sani kaka MCA mano North Seme Ward. Gimotimore negi inyalo wacho ni gimoro monego timre ng'ata piny Kenya sani ma wantiere okang' ma wantiere sani karo doko ni keto sirkal tesre kaka sirkal tiyo kod teko mathoth kod iro malungo wang' no. Ka jatelo moro wacho ni oyo gima giwinjo sani ni e gima nowinjo bende kinde machon. Diwach ang'o? An anyalo wacho ni de chunya gimotimore nendo tok ber jo ng'ama manyo thuolo ne ok onego bed harassed. Mak mana ni wanjo luo to anosesandwa maromo nade. Anagombo ni mondo kik wabed sympathizers ka luo nekech gik masani timore ne jogo wanosetimore nwa higni te. Wakauru thuolo wa mondo focus opportunity mwayudo ni mondo gigo mwanyalo yudo mondo wayudi. Ano kadwa sympathize gi ng'at ma igo ne tiagas nikech Kisumo osemodho tiagas e kiwango mane. To osenegi nyithiwa e kiwango mane.
joluoki wawe kuru bedo sympathizers. Osebedo sympathizers so many times. Omiyo baba obedo sympathizer. Gik moko litne ma samonego yud gimoro otingo bado wacho ni anto koro litna jogi tho ma gigo bawa. Wawe kuru sympathize with anybody. If anything, jaluo se suffer. Erokamano Millicent. Aduogo karka. Jaluo se safa. Mano kama gintiere karka. Gik matimore karka nyachiel kachiel David. En gima onego beni timore sani kaka sirkal rakore gi jogi. Ngino kanyo nyamburko mokalo muting'o Cleophas Malala. Michaki bayo. Koko bayo giro malongo wang'. Kene polisi oting'o kidi. Ginde gima obaye kanyo. Achiel kachiel mano kano ringo kanyo bomano ma Kakamega. E piny montiere sani gi lony montiere godo. Sirkal kako onego beni rakore kod. Magi nok jong'anyo. Magi ne jok mane rwako wuodgi. Mano yier kaka jalupo gai mar dun bura mar DCP. Gima notimore mar wito tiagas kuom jino tokober. Kaluwore gi katiba mango ka ichiwo kwayo e seche mowinjore ni biro bet koda romo kata mar siasa kata moramora to tij sirikal onego miyi arita nikech mane gima onego gitim. Kik wagomb kanya wadonjo malit to wawach ni wan ne wasewinjo lit no en bo winji. Gigi lokore, siasa lokore, jotelo bende lokore, ok gin permanent. Ka wane ber kawuono, ok onyiso ni kiny wane ber. Gigi kiny ne lokre, to kako timne cha pod biro matimore. Sani onego wabed kwa wacho ni ma ok owinjore time kama kaluwore gi chik. Mondo kiny kata ka wan be wane offenses, gino kik nuore nua. Baba wach maber ni wadhi Kanan, pok wachopo Kanan. Samoro Kanan mwadhie ni pod oinga moro pe pod nyalo bete, mag tables lokre ma wabed on the receiving end. Koro gima wacho, gima nyalo wacho ni walu chik, wami obila notice mowinjore kaka gidwaro, to ka gineno ni nikech gimbende gi maling', ka gineno ni romono dikelo kethruok mar arita, to ginyalo duoko ni udwaro mkutano ni kawuono, to kaluwore gi maling' ma wan go ok onya timore, koro kik utime, to wabed joma maluwo chik ni okwerwa ni kik watime kawuono, wabiro time chieng' machielo. To kik wagomb marach ne our neighbors nikech wawinjo maber, wapar ni wan e od glass ma be nyalo to sa asaya ma tables lokre. Koro katiba ma wan go en gima progressive, en gima dhi mbele. Wangi kaka imedo bere, wangi kaka relationship winjruok kind josiasa, joarita kwe gi jopiny. Nikech kaka tiagas nogore no, mama mano tero rech ne chiro cha, odok nindo gi nyithinde kech, nikech rech okethore, gima no dhi uso kethore, jomoko bo hinyore nindo osiptal, pesa midhi chulo osiptal mane ok wapango, koro kethruok ng'eny ka gima aina no timore. Wamigi thuolo, freedom of gatherings, freedom of speech within the law, chik kendo mowinjore. To kik wagomb rach ni wan ne wasewinjo marach. Lit no kik wagomb ne to our worst enemy. Nikech no lit. Kababa, the worst part mo waseneno kababa wa Jomo Kenyatta kigo jowuotwa gi bunde kawachomo Uhuru Park. It was very sad. To kik wagomb gino mondo timre to our worst enemy. Walu mana chik kwe obedi. Notice ni kichiwo ne obila. Depo ni chiwe to machineries mag sirkal modagi. Yie ni rombe makamage otemre mag jogo maketo gitesre. Machineries mag sirkal biro tamore mana ka gimbe gisedo maling' ni bura no kodhi mbele to nitie gi kethruok mar arita kwe madhi timore. Koro ginyalo gin gi ratiro mar wacho ni kawuono ni to ok unyal time, to ok nyal tamugo forever. Nyaka bed chieng' ma ibiro miugo. Koro wabed joma luwo chik. Mano gima nya wacho. Wabed joma luwo chik. Wacho ni kinde gi duto kama ntiere karka en marang' una diere oganda ochung'e machanade. Ote mamoko ma podonjo karkae. Ntiere ote madonjo kawuok Kinyilala Zato Kanyambok mawacho ni Cleophas mysterious abductions mago mag drama ma joge Gachagua dwa tugo huko is getting out of hand. Ere kaka Lumeka nyalo bukre ni obedo abducted. Ma pach jandiko ni wacho ni abducted ma onindo e forest mano e gweng kata kod set marachar kendo iyudo ka pod set ne ler pa kata propaganda machanore bende dwaro some sorts of intelligence. Awacho ni manyi naza Kanyambok makaribu bangi jama guje Kanyada East. Erokamano kuom pachi.
Sheila Iminza Okoth wacho ni maber ka wuok Migori erokamano ahinya kuom paro mabende intiere godo. Adaka SMS line omen 2:6 ka wuok adhir Millicent adhido wach mare mogik kachiel koda kachal mar piny Kenya wach moda medo karka gi jogo mantiere alwora mage maseme North Seme Ward ni to ochung' e yo machal nade okinyi ni maka wuono ka SMS line wako ni 2:6 achiel kachiel sani ka wantiere karka thuolo mayudo sani Millicent piny Kenya kama ochung' okenge mosego ang'eni tok mabiro ma Joyce Oduor dhi bedo ka twago ka en ber mar broad based ber olemo ma sirkan manywanda osebedo ka kelo kendo ne oganda mopogore opogore kama gisebedo kanyo ka nitiere oganda mathoth ma deher mar winjo ni direction mane moganda onego kaw e yudo dongruok kata ber mabiro kawuok e sirkal mamalo kata kodoko ni siasa to medo tedore kama gintiere kar kae. Rangane counties wach konwa ni siasa bende tedore counties wagi ka ineno gi achiel kachiel Siaya, Migori, Homa Bay kod mano ma Kisumu kama chung' sani bende waikore mar rwako mwandu makamagi ka koro watieko. Moko anyalo wacho kama wach mar baba ka thuolo mar donjo broad based nena idea maber nikech leo ok dwa gore higni te onego chope seche moko mabende koro kata wabet piny koganda mar Luo wawacho ni koro wasegore moromo to nikech sirkal man gi mwandu to mwandu imiyo ng'ano mohore kendo amor nikech thuolo ma baba nokawo mar tiyo gi wuod got omiyo koro waneno gik mang'eny madonjo to nikech kata gik masani timore Homa Bay dok en tudruok maber ma baba tudore gi wuod got be gigo onge to wan kuom higni nyaka ne independent chakre wan nyaka sani kore kwa nyalo wacho ni at least sirikal omiwa ite to sama sirikal omiwa godo ite ni adwaro ni mondo wakaw opportunity kwa tugo to nikech ma kende thuolo ma wanyalo compensate godo higni ma ne wawito dholuo wacho ni higni mane bonyo chamo walosuru gigo mwanyalo loso ka baba pod ngima walosuru gigo mwanyalo loso sama pod wan gi relationship maber gi wuod got to nikech mane legacy mwabro weyo wanyalo bedo leaders tang'o mitimo ma jopiny ne parigo igoya ji kata inekane kaka yenya mitieko hiki te chieng' moro jopiny ne wacho ni Anto Millicent nang'eyo kaka ng'at ma kanorado gi ng'ato to goyo maluar. An ang'eyo Millicent kaka ng'at ma ni jakuo. Ang'eyo Millicent kaka ng'ama notimo nono. Kik wawere wachope kiwango ilano. An akwayo ni wan Luo wabolre uru to nikech mae sa Nyasaye ma Nyasaye mwagodo thuolo wanyalo timo godo 1, 2, 3. To wi mago duto wa embrace uru jotendwa maluo mane sirikal. To kenda gone baba erokamano kenda kwayo na ngima to ni mar koken dokwa chopo kuma wachope ni. Thank you so much. Taka uthuolo ni bende mar goyo erokamano ne jo Northward kuom chung' koda kenda nyalo nyiso gi ni kamora mora mabete. I'm always thinking about them. Kendo gimora mora manyalo yudo wach mar Northward mani priority mara. Thank you so much. Erokamano ahinya. Ote madonjo kar kae mabende ne duok sani kapok awe idhi. Penjna Millicent ni iseme kamo ae be nitiere skul manoyudo pesa matinie kaka kuonde mamoko anodanga sembe mano ote mare mantiere kar kanyo. Millicent nyalo duoko mano in gi skul moro moro ming'eyo moyudo capitation matin aluora mari? Chaka ima Millicent ok owinja kar kanyo ang' awe mondo mi mano wabu penje chimro koduoko kendo pura boyude kar kachiel. David Matinde, wach mari mogik ka watieko. Wach mara mogik en ni nyikwa jokanyanam gimoro ka gimoro nigi sane en sa ma wan e broad based government kendo wan gi goodwill mag jogo mantie loch
Wakao thuolo ni mar bedo jogo makare kendo wa embrace waloso mwandu. Adhi e gimane jawinjo wachiel Ruth nyathi Ochieng' wacho. Nyasi biro mabei, wabed jogo mombolore, wabed jogo ma jokisera, kik wakwegne jogo man gi paro mopogore kodwa. Waseneno trend moro e buchewa e thuchewa mag siasa kata liete. Maka ng'ato nigi paro mopogore kodi to ichung' irogone. Seche biro chopo mag koko kata mag kogo ne jok ma ok owinjore paro. To sani wabed kamoro achiel, watie twech achiel kaka baba Raila Amolo Odinga omiyowa direction. Sani en sa tich. Eruru kamano. Aunero kamaranya David Matinde kono thuolo matoko achiel kachiel studio kar kaka achiel koda ka Millicent Omuya MCA Manot Seme Ward babeno twako do kiny makono ko barango chal mar piny Kenya nata chenro nyika Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokiyo nyaka sango en saa 2:55 do dakika 5 chenro romo saa 3 mabende adhi we lwet Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor ka kelno chal mar fwambo kod twak e Mbakaoromo kama kon warango lemo mag ber bedo e sirkand Manywanda. Wan kod kachiel koro mag jwang' mane makelo e giko biro koro do chieng' makare kimedo chenro mamoko mag Ramogi TV nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokiyo nyaka sango do masani. Unauza dining ama unauza fine dining? Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Uliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Yudo kony. Konyo ng'ato mondo ket pache kuom kaka owinjo e chunye, kuom gik manosekalo e ngimane, kata kuom timbene. Ka en gi dwaro mar kelo lokruok maber, wanyiso ni wadeo. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Naogopa kusema mapema, lakini najua ni kweli. Moyo wangu umekuchagua, hakuna mwingine tena. Moyo wangu wako, sitaki mwingine. Mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako, tumeandikwa hatima. Dial *811*500# to get Moyo Wangu as your skiza tune. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to kok ginen matagi ma en okelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit manigi suya mamit kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jaelieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Korongo Jones adeko seromo machiegni ma ene chenro mar Mbakaoromo manka mar michal mar fuambo bang'e nyawadojo Siduori biro bedo kata ye chenro mano mar twak mare chakre kasetieko nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'ao. Chal mar fuambo gin weche mabende waluoni duto tema bende biro bedo kiyudo e weche mago manyiena. Okiny ma kawuono wachaka negi weche motenre kod thieth. Nitiere ng'anyo mamuol mabende lakteche mantiere e bwo UHC mano Universal Health Coverage oluongo nyakwarom gajwanga chakre saa 4 mano mar okinyi. Wang'ni lakteche makama osebedo ka ng'anyo mar mondo migi orak ma ongirore. Omiyo kiny makawuono giwacho ni gibiro bedo ka ging'anyo mamuol kendo giwacho ni gibiro bedo ka giwuotho kowuok Green Park Terminus mano mantiere e chuny boma ma Nairobi. Kendo gibiro bedo ka gidhi e od bura maduong' ma pachoka kama bang'e gibiro bedo ka gidhi e migawo mochung' ne weche mag omenda e pachoka apise magi mantiere buore Nairobi ka mar mondo mi gidhi chwal ng'ur maggi ne ute ariyogo mano od bura maduong' ma pachoka kanyakla kod migawo mochung' ne weche mago mag omenda. Koro en wach mabende waluoni machiegni nyakwarom gajwang kaluwore koda ng'ur makoni kod kocha mabende gisebedo godo. Kopogore koda weche mago mag thieth bende ng'anyo bende aneno ka nitiere maliekore ka mago mag ng'anyo mag lakteche mantiere bwo riwruok marno mar KMPDU bade mano ma Kiambu. Aneno kanyo ka KMPDU bende oluongo jofuambo
mar mondo mi gidhi gilos kotende kod ng'anyo mago mag lakteche mago mag Kiambucha cross ang'wen mano mar okinyi ka bende giwacho ni gibiro bedo bende ka giloso kotende kod achiedhnade mopogore opogore ma bende lakteche osebedo ka yudo e pacho kae mano lakteche bad riwruok mare mar KMPDU mantiere e gwenge mago mag Masawa mano mar piny Kenya. Kopogore gi manya kod ngajuanga bende walosenda kotende kod romo mago mag sirikande mag gwenge. Odiochieng' makawuono e gwenge mag Naivasha e county mano ma Nakuru bende governors mawuok e sirikande mag gwenge 47 biro bedo ka chokre ne romo mag sirikande mag gwenge. Nitiere chenro mar ariyo mano mare wacho ni Second Kenya Devolution Support Program ma bende dhi nyime odiochieng' makawuono e magawa moro mane county mano ma Nakuru. Romo makamanya kod ngajuanga hotel ne kanyo kod jakom mano mar COG Mohamed Abdullahi kanyakla kod jotelo mamoko mawuok e counties 47 mai bende jofwambo mago luma chiegni e sirikande mago mag gwenge. Kopogore gi manya kod ngajuang wach machielo ma bende waluoni bad migawo mar doho mineno ka ma Honorable Paul Ndemo ma bende en jaul wach e lo judiciary mano bad migawo mar doho bende odiochieng' makawuono bende giluongo jofwambo kar saa 4 mar okinyi e nyim doho maduong' mogik kata na Supreme Building mar mondo mi gilose kotende kod chal mano mar bad migawo mar doho ahinya kaluwore kod aseyo ma bende bad migawo mar doho osebedo ka yudo e pacho ka duto te biro bedo kwa winjo de bedo ka gitwak kotende kod ang'o okinyi makawuono. Kopogore gi manya kod ngajuanga chal ka gima odiochieng' makawuono nitiere sigende mopogore opogore ma bende waluoni anno kanyo bende ka wanoromo kanyo saa 5 mar onyango jatend migawo mochung' ne weche mago mag lo kod udi mano Alice Wahome bende odiochieng' makawuono biro bedo ka nyiso oganda chal mag udi ma nengo gi ogonyore. Nanno kanyo juma mokalo jatend piny Kenya noyawo ayanga chenro mago mag udi ma nengo gi ogonyore udi manyaka sani jokanyo pod donje weg udi makamago pod gidonje udi magi mantiere Mukuru. Koro jatend migawo mochung' ne weche mago mag udi lo kanyakla kod public works mano Alice Wahome odiochieng' makawuono bende biro bedo koloso kotendre kod udi ma nengo gi ogonyore ma bende noyang machiegni ni kod jatend piny William Ruto. Twak mare dhi bedo kanyo kar saa 5 mano mar onyango. Kopogore gi mano chenro mano mar choko pach jopiny pod dhi nyime e kor gwenge mopogore opogore kaluwore kod bills ariyo wantiere kanyo gi paro mar chik mar omenda ma higani mano Finance Bill 2025 kanyakla kod paro machielo mar chik mong'ere kaka Virtual Asset Providers Bill mano ma higani. Koro odiochieng' makawuono committee mano mar od bura maduong' ma pacho ka mochung' ne weche mago mag omenda bende pod dhi nyime kod winjo pach jopiny kaluwore kod paro mag chike ariyo kama parni bore Nairobi ka kintiere nyakor ngajuang iwuog oko mar mondo mi dhi South Sea mantiere bore Nairobi Ballroom 3 Auditorium mano mar Age Convention Center maro mar mondo mi odhi chok pachi kaluwore kod bills ariyo ma benda nyisi mano mong'ere kaka Finance Bill paro mar chik mar higani kanyakla kod mano mong'ere kaka Virtual Asset Providers Bill 2025. Kopogore gi manya kod ngajuanga bende odiochieng' makawuono aneno ka committee mano mochung' ne weche mago mag diaspora affairs mago weche mago mag oganda mapachoka ma bende osebedo ka tiyo e pinje maoko odiochieng' makawuono bende rom kanyo saa 6 mano mar odiochieng' bende gibiro bedo ka gilose kaluwore kod chal mag manyo tije e pinje maoko ahinya jo Kenya ma bende osebedi ka iwuondo ni nitiere tije e pinje maoko to gin mana weche mago mag miriambo. Gidhi bedo committee 17 mano mantiere orofa mar 3 mano mar Bunge Towers ka onoromo kanyo saa 6 mano mar odiochieng'. Anno ka meeting kata mana bura makamano idhi yuore gi Director General mano mar duol mar National Employment Authority e kind jodito mamoko. Wach machielo matimore e gwenge mago makalunya kod ngajuang e county ma Siaya bende doho maduong' mano e county ma Siaya bende pod dhi mbele gi nono buch nek mano mar Willis Ayieko. Nyalo paro Willis Ayieko ma bende nek mare notim nek makoch ma bende oganda pod seyo nyaka sani. Doho maduong' mano ma Siaya osechako winjo bura kotende kod nek mar odiochieng' makawuono bende pod gibiro bedo ka gidhi nyime kod bura mano mar winjo nonro mano mar bura mar nek
mano mar Willis Ayeko. Na koro mgajuang mane chal mago fwambo maontiere godo kinyi makawuono bede gi ng'eyo ni mapinde biro bedo katimre kwa dhi nyime gi chendo mar Mbakaoromo. Obiro bedo kwa kilo ni achiel kachiel kata kamano ibiro bedo kiyudo gi duto e weche magwa manyien chakre migago. We amar mondo miyakawe gi kanyo hanno ka wilo bendo stope studio Jose Duor dhi bedo ka bago no atwak e chendo mar Mbakaoromo twak mochako bang' yweyo masani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'ao oritur masani. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Rakesh, inti marus mapio pio. Nkech wecho sekethre ka. Rajiv ritane. Chunkanyo. Rakesh. Anado wacho ni wachni mogik kae. Wuoge altar. Nikech kachopo kanyo. Tayudi kichunge altar. To anabro timo ni gimoro malich ahinya maonge ng'ato ng'ata dalo kata chiel mabro timo arus kendo. Nabiro kae eka mondo wachnu ni wuode mara kesho la kayude keko maintie. Kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo. Kachopo tichang'wenya Ramogi juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Ramogi juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawan. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani bel nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai.
Nyakwaramogi Juang dakika ina par kod adek tok sadek mar okinyi makoro nyiso ni achiel kachiel wasedonjo e mbaka e chenro mar Mbakaoromo machakore sani nyaka ng'omol kanyo saa 5 mar onyango. Matayi e twak okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakwaramogi Juang pon wach madwa twak e okinyi makawuono tudore kod sirikal manywanda osekelo ber e gwenge mag Nyanza kose Oyo. Wang'e ni tarik 7 dwe mar adek mano ma higani e kar romo mano mar KICC bore Nairobi, jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ne oketo kokgi e winjruok mar mano luong kanyo ni broad based government makoro ne nyiso ni nitiere gik mo kata winjruok mopogore opogore ma ogai mar ODM kachiel kod Raila noketo kod ogai mar ODM kachiel kod jatend piny William Ruto noketo kokgi mar mondo mi ginene kaka ginyalo medo dhiro sirikal mar Kenya Kwanza e yo makare. Kata kamano chakre odiochieng' onogo bende penjo nyalo bedo ni sirikal mar manywanda nochakore tarik 7 dwe mar adek mano ma higani kose nochakore kinde manitiere moko kuoma jokanyo mag ODM mane okaw makoro oket mar mondo mi hotel ne migepe mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano winjruok makamano osekelo ber mane ahinya to ne jodak e gwenge ma Nyanza ma ng'ato kobedo piny to wacho ni yes ero jatend piny Kenya William Ruto kod Raila noketo kokgi winjruok. Wan kaka jo Nyanza waseneno ber makako mae kata machalo kamae. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakwaramogi Juang abobedo kod welo adek mobobedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi wapenjna nene to sirikal manywanda okelo ber Nyanza kose Oyo. E studio marwa e county ma Nairobi kae abobedo kod welo ariyo Ambrose Weda Okil obobedo ka otudore kodwa e kinde modhi mbele kod twak marwa kagie sani antiere kae kod Tom Nduku janon weche mag siasa. Oyawre Nduku ichiew nade kendo machiegni twak oyawre mang'eny ichiew maber machiegni Nyakwaramogi Juang e studio marwa e county ma Kisumu antiere kod jaod bura manyando mano Jared Okelo. Yawre mheshimiwa ichiew nade ka intiere county ma Kisumu okinyi makawuono. Haya, mano jaod bura manyando Jared Okelo en bendo bobedo ka oriwore kodwa e twak achiel kachiel ka intiere studio marwa e county ma Kisumu bobedo ka waloso weche mag tudruok e yo makare mar mondo mi en bende oriwore kodwa e twak. Nyakwaramogi Juang en bende kamora mora ma itudri kodwa bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ kwa chako twak maro yangu kinyi makawuono achako di Tom Nduku kapod waloso weche mag tudruok kod Jared Okelo ka entiere Kisumu. Wanyalo wacho ni sirikal mar manywanda ni hie no chakore karang'o. No chakore tarik 7 dwe mar adek higani mane jatend piny kod Raila Odinga noketo kokgi bagi keto points 10 mar kaka gidwaro notake e yo makare. Kose no chako e kinde makoro nitiere jotelo mago mag ODM manokao makoro kete sirikal kato ketne mar mondo mi hotel ne migepe mopogore opogore. Ng'ene nitie gima uketo ga marach. En gimane? Gima uketo marach en ni ne jo ODM odhi odonjo sirikal. Nok gidonjo? Ne gitimang'o? Gima ne timore niya. Nene koko wuok. To kane koko wuok piny ne dhi kalo alama ma bang' manokwe ne dako betie. Koro irango ngima makwe ema nene rais ma Kenya odhi wer jakom Raila Odinga bokwayo mondo kwe obedi. Jakom kaka ng'ama nigi respect in the country kano wuoyo to ji nowinje e winjruok mare nowacho no konyal dhi winjruok koko dhi gi issues manene jopiny dwaro. Koro magi gik mane oketo apar mane bang' mano bura nodhi obetie ma interno ma jagoro mar ODM gi jagoro mar Kenya Kwanza ne giketo kokgi. Koro gima ne duong' ne en peace. Koro ka peace nobiro to nonwang' ka cabinet olor. Ka cabinet olor to president bende in his own wisdom okwayo jakom ni nitie jogi moko maneno kabeyo ka adwan mondo akawgi konya tich kae ma broad based government nowuok go. Koro ka giso donjo to gidhi kacha on the basis my request ma Kenya Kwanza. To they were also members of parliament and being gin jo ODM
ji osebedo ka mistake the whole process. Mistake mane ma ji osebedo ka wacho. Gineno kama chal riwruok moro nitie motegno moloyo gik mane wadwaro ka. Wane wawuoyo e ngima mar jo Kenya. Gimomiyo ne watimo gigi ne en welfare mar jo Kenya. Ok ne ni the interest mar oganda achiel. Nikech kirango ok ne akori kete ne kini osote mango e piny kaluo. I don't think that is the instance magini. The instance magini in Kenya. Wano jo DM wano kwatelo no jo luo. Kata kamano bingeni wang'eyo gani e kinde duto kata eksikane moseneno. Jogo mawuok e gwenge mag Nyanza osebedo ka winjo ne gin nitiere kaka gionge sirikal. Matine ne kinde mano ka John Badi oket kaka jatend migawo mochung'ne wechego mag omenda, okawo Pio Wandayi ochung'ne obedo jatend migawo mochung'ne wechego mag teko. Ema koro jogo mawuok e gwenge mag Nyanza ne winjo ni yes wan koro wantiere sirikal. Nikech wacho ni mae okang' mokwongo mabende wanno kata ka jaluo otelo ne migawo maduong' kaka mar omenda. Mane momiyo jogo mawuok Nyanza koro ne wacho ni koro wafil ni wantiere sirikal. Mano bende makelo nwa penjo ni yes koro gine sirikal. Ber mane mosekelo Nyanza. Ing'eyo Joyce. Wan wasoyudo maendeleo. Mani teko jakom. Okiteko jomo yiergi. Iwinja. In fact, I take very back seat Gumbadi. Kambadi minister ma is in charge. Nyalo de wacho no kero ndara madi thurugi. Nikech minister. I think that is too wrong for this country. Omiyo kanyo obendo bedi odwari jok mapuonje what he speaks in the public. Gimanyo wacho cha is very wrong and macha gimarach mugik. Man gidwa tuyewe gimoro ma we are not part of. Iwinja. Wan kai on the basis ni wadhi dwaro kwe ma Kenya. Ka kwe no nyalo miyo wan bende wayudo gimoro. Well and good. Ka kwe no nyalo miyo kamoro bende momiyo dak wacho paranya mane wamiko. To dak wacho jomanyo wamiko binyoro kita PSS gi. Iwinja. En manano jowa gidwa money so too much kama chanwani mamani nyocha wagombe moloyo jomoko. This is an opportunity for them to serve. Makaka gi convince executive bumi gi chance bugi ter maendeleo korwa. That should be something manone kum tijigi. Iwinja. Sami wacho mano. In fact, kadukela duana penjka. Ento nyocha wacha ng'o ndara ma gini moger mwanya kachu kuka around about man gine sha man we ahero kachita. Ento dakusurumo. You understand? Koro gik moko ma wadwa duoko siasa chia ma siasa marwa piny. Okane ka gino dhibedo kodwa maber. Ji nyaka ng'enu wan wadhi live beyond sirikal mantini. ODM may still stand in as a party bugi run for presidency. Jiburo chaka accuse wa gik ma jogi wacha balege. Iwinja. I believe ni Mbadi as a minister kata kopo no convince jotelo wete ni bo onwango gimoro madhi thurwa. Ten gimonego nen bang'e. Jok mineno moso konyo ji piny luogi. Onge kama gisoga lande na kelo gini. Iwinja. Sani wawinjo ga Mbuya notimo ma Jaramogi notero Russia. Jaramogi ne kolando ni ji. Hospital masani duong ne kolando ni ji. So on the basis majoluo dwa merga nyama wakoro kada jotelo bende monego rit dhogi koro krit dhogi no is not very good. Nikech gigo bro keto wa matek. Wano kwa live broad based kende. We live beyond broad based government. Sirikal luo pore brodaka menga. Koro ntie gik mang'eny mwanyalo yudo on the basis. But wadwoko ero kamano. Ne sirikal ni o consider ne kara bedo nuadhi ga election to pile okwawinjire kuom oganda. Kara wan go jok mabende nyalo serve government. Koro gimonego gitim en build concept margi mondo newa on the basis nuwa nyalo ga serve in government maber iyo makare. An mane makwayo. Nikech iyo magidwa kete ni to koro kendo kaneka odhi moro wa nyago neighbors mawa. One support marwa is not about luo. Jakom nyicho sogero ke kirango siasa wa Joyce. Sasa wanochakre dalu Jaramogi. Jaramogi ne perform. Ne ko perform level ma Jakom so perform. Iwinja Jakom so biro ka grow every now and again. Ma Jakom ni so biro ka idho gukurane pile ka pile. Omiyo chiemo wanyalo chopo kama bende wadonjo bua bed president. To koro wabed jo ma calculative kaka watimo gikwa. Omiyo wach mi wacho mi penja ne no so konyo machanade. We are yet to see. Gik mi wacho
ni en yet mirito nyaka karang'o kaluwore ni jopiny tadire kinde mane oseket winjruok ma kamae jopiny ne nitiere kod geno ni onego bed ni waneno achiel ariyo adek moko ma ng'ato kata kobedo piny to winjo kata neno ni esero koro wantiere sirikal ber ma kama ing'en kaka giwache to gichal joma gigi osolosore burumo to anafil nitie gik manyocha sirikal nonego impango mage ma achiel kuomgi nyocha en kaka ndara ma wacho ni manyando no wasobedo crisis mar pi madaro ji nyando iwinja magi gik ma aparo ni kanyo wani sirikal maber ma inye gik madwa kungo tieko to bende en gino makare ahinya wantiere kod jaod bura manyando Jared Okelo bobedo ka otudore kodwa mar mondo mi onyiswa ni mane achiel kuom gigo kata midhiero mosebedo kokwako jodak ma Kisumu gin to gitime ang'o mar mondo mi jopiny oyud resruok. No adonji gini kaka othmuko ochako chwe to kodho chwe boko ji ochako yudo problem no ting'en moko nitie ma we can sort out even with the infrastructure ma government nogo ok ochuno nyaka dwar pesa oko wan go jolweny ka wan go National Youth Service manyalo rango kaka deal wach mar picture kata inyalo lege on small dams iwinjo kik warit mana pesa maduong' ma probably is nowhere wanyalo allocate gimoro pesa beche makobiro koro to ne wachiko ji wabro donje problem moko maonge tiendgi omiyo an gima ng'eyo mane ODM odhi ni sirikal kata mane wawinjore gi President Ruto ne wamiye weche 10 man must be sorted koro ka gibedo sorted boy development igi the better for us to jo Kenya onge kama no blame wago ni neno udonji gini bodiyowa wane wadonji gini mondo Kenya duto yud maber koro jo wa moketo manyonya sa konyo bo donjo belegi gibed players mana manyalo timo gimoro maber to kanitie gimo bendo gajo bo yudo to ling mondi chiemo no wogi gimo konyo ge man dara no kogera dier no land nyinge owego e thum iwinja gik mane Jaramogi rotimo today ipodi wacho nyaka sani iwinja Joyce koro en kogono ga thum oturu better ne magigol matin mondo gitimondi let us see iwinja an mane gima nyalo kwayo for the time being nikech aneno ka wadwa mera ahinya kama chani wan waso sort out our problem wapokurumo wan wabe wadware gan mondo wodwe chiemo robed president mane gima wagore nga iwinja mondo wabe chiemo wodwe obed president ok wabed president wadwa dhi yako piny wabe okwan wan oganda ni neno kedo no piny this is what they believed in gimomiyo Mbuya ne koyude gimomiyo Jaramogi ne koyude this is an experience for any presidential candidate mabro bedo successful mo ai piny luo mondo koro oganda moko ne joma bro luwe generation mabange they can enjoy on the challenge mangano okelo in the country this is why we are in this system ayadwa ni mak parono gi kanyo matin watudre ko Jaod bura manyando mano Jared Okelo ka intiere studio marwa e county ma Kisumu Jared Okelo mheshimiwa gino ni winje yo makare ka intiere studio marwa e county ma Kisumu kinyi makawono yaure kendi chiu nade Kisumu kono in kaka Jaod bura manyando sirikal mano mar manywanda kata broad based government nyaka ne ochakre ayanga mano tarik 7 dwe mar adek higani e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Odinga noketo kokgi e winjruok mano mag gik moko apar mane gidwaro ni otime yo makare bende osekelo ber e gwenge mag Nyanza korka kodi kaka Jaod bura mheshimiwa. Erokamano ahinya Joyce agoni erokamano kuom gwela kendo amora ahinya kuom bedo studio marwa mwagena ahinya mar Ramogi TV mondo alose gogandawa mar ariyo mos na osiepna Tom Nduku amora ahinya gi paro mochiwo kata bedo ni pacha gi pache ok nyal ringo kamoro achiel to bende mane democracy ma wan godo en adieri makende ni wan banka ne waneno chandruok mapek ahinya mane okel kod jowa matindo mane neno ni sirkal kamoro ne okodhi kodgi maber ahinya to moloyo kane ng'iyo finance bill mar higa mar 2024-2025 ne gikelo ng'anyo mapek ahinya e Kenya mangima mano okelo buok maduong' kendo bang' buok machalo kamano ma bende sirkal nochiegni ter pacho kaluwore gi weche manobedogo ne jakom marwa ogaye mwaluor ahinya Right Honorable Raila Odinga noneno ni mondo mi giriwre kod ker marwa William Samoei Ruto mondo mi gikel kwe mokwongo e piny Kenya nikech Kenya ne onge kod kwe. Mar ariyo ne gineno ni ber mar mondo mi
giriw dhoudi duto mondo obed gimoro achiel e sirkal achiel. Joyce, chandruok mwasebedo godo e piny Kenya ka en ni ka jou ok oyombo kaka wan wasebedo opposition kuom kinde mang'eny, koro gimoro amora ma sirkal onego chiw ne oganda koro ok miu nikech un nyoyombu. Koro mae tuo maduong' mosebedo kaka kansa, to moloyo ne piny luo, nikech kinde duto wan pok wabedo e sirkal malong'o, koro gik monego wayudi ok wayudi. Emomiyo nwagore matek ahinya mondo mi wabede kod chik manyien manokelo gimiluongo ni devolution, mondo mi kata obedo ni jothuru ne ok odonjo e sirkal, to pesa dhinu kaka jogo man jo Kenya mon kod county government. Mane mobet osekonyo kuonde mang'eny makamoro siasa ok osedhi godo e yo makare. Pok wachopo kuma ne wadwa ni wadhiye, to wang'eyo ni wabiro chopo mos mos. Joyce, en adieri ni waseyudo lokruok mang'eny ahinya kuom kinde mathin manyo wasebedo e sirkal. Wang'eyo waduto ni nyaka ne Kenya chakre kata kiwe toko uru kanyo, jaluo moro amora pok nodhi e treasury ni bedo kacha kendo pogo mwandu kata bede mesa mipoge mwandu mar Kenya. Honorable John Mbadi emobedo achiel kuom joluo duto ma obedo e ofis mar treasury, ma koro sache ming'ado kek mar Kenya to wan gi wuodwa kacha ma bende neno kako onego ng'ade. Waseneno ber mang'eny ahinya kuom kinde mang'eny, kuom kinde matin mane wabede sirkandni. Kapok awacho a few things mwaseyudo, Joyce, yiena wach kama. Awinjo kosiepna Tom Duku gwenyore kod Mbadi kuom wacho gigo ma odhi timo kata monego tim ne thurwa. Migao gi te mag sirkal nyocha nondik jomoko miluongo ni media practitioners, ma bende moko kuom gi ne gin jomutiyo godo e Ramogi kanyo, to koro ne giwuok mondo mi gidhi gikony e migepe mag sirkal, nikech piny ma wantie sani en piny mar information. Ok inyal ling gi information ma in go mane public onego ng'e. Mane manyo okelo chandruok maduong' bende gi jo Gen Z, nikech ne watemo kaka bunge dhiro ne gi chik, to information malong'o mano mondo mi ne giyudi ne otamore. Koro miyo in the absence of information, propaganda biro dhi nyime, kaito mar ariyo misunderstanding bedo mar jopiny, kaito piny nyalo muoch kaka nyo muoch. Omiyo Honorable Mbadi osetimo maber ahinya mar mondo mi owuog oko mondo los go ganda, ok ne joluo kende. Ing'eyo kane obedo kod bura mar tipo gi jo bunge la wananchi Jivanji Gardens Nairobi, kano tek gi through the budget process to gi gik monego tim e budget no. Omiyo ok inyal ling, se piny ma wantie sani ok en mar ling. Emo mineno ka un gi mainstream media committee to wanya gi social media kama ji yude information. Omiyo Mbadi is very correct mondo mi jo piny ong'e gik monego tim, to moloyo ne wan kaka oganda luo mosethir kuom higni mang'eny ahinya. Wacho wach flood why amule kanyo matin Joyce kiyie na ntiere kaunti ma Kisumu. Ibu bedo kingiswa ne e kar chung'od bura manyando kama ichung'ne gin ber mage moseneno ahinya nyaka ne sirikal mar Manywanda beda e pacho kae. Yiena mar mondo mi arwak Ambrose Weda, okil ma bendo se riwore kodwa e studio kae okinyi ma kawuono. Yawre wakili chiew nade kendo machieg network. Yawra ahinya nyikwara Ramogi amoso kamoro moro wontie ni Yeso Paki. Dwoko Nyasaye erokamano kuom bedo ka bari tumne atkef ka mama de cha intie mana round in gi samoro chako 9 samoro 9:30 samoro 9:15 machieg network okinyi mpaka wuono. Yudo ka wase twak matin kata kamano pok wadhi alanda ahinya. In korka kori wakili, sirikal Manywanda osekelo ber e gwengo mag Nyanza kosepodi? Nitie miluongo gi dho wagunda ni low hanging fruits. Mago no donjo chon. Berne mokwongo, the first one, en cow lemo, cow migao, kawe picking. Winjo.
Now, picking no setimore. President William Samuel Arap Ruto okwongo kao treasury olwake lwetu. Winyo wachno. Chako kao mach ichwako go piny. Rwake lwetu. Ngato nyalo bedo ni penyo ni konyo japiny. Wawe explain ni japiny yani ntijo moko nyalo konyo. Because they are too negative. Their lives they are too negative. They can't be helped. So again, is guaranteed. But if you want to understand, this is big. Then kose miu the finances. To check finance ni pogo kaluore gi chik. Kaluore gi chike ndi poge bunge. Ochako kao committee mi poge. Ochako mi atade ni bedka. Ijo aino. Kori pogo tune ikale bunge titerunde bade to timore. These are the essentials. These are the engineering kaki engineer serikali. Lakini jo makia. To siko ngeni tie jo moko ma ngimagi kata kage die liel. Winjo nyapewa. Gin tent jo Nairobi gionge, tent maroche gionge, tent kanisa gionge. Gin gichamo denge. Chieng magini donje tent jo Nairobi, kata mar kanisa, kata mar jo siasa. Ogicha giwuogi. Mine no kata winjo ka tom de ku winjo ka pako Jaramogi. Jaramogi no donje siasa. Nyaka nyikwete pokuwoki. Lakini joma keto siko ni politics is very bad. I don't want politics. So already the basics medwaro for you to expropriate national income. Those instruments have already been given. Ose chiugi. Kuro en nani from there planning sanity mo budget. Now budget mar piny mar oganda ok tim in secret. Emo mi wacho ni makuru wadwa dhi keto ka ma wadwa timo ka mane miyo ka John Mbadi loso seche gi bende wajumbe mariek moriore mariek mong'ere loso gi Mbadi to loso ga Tandi to loso gi fellow MPs to loso to one an bende ndachwa moro ka theko wadwa ni mondo oketie pesa no chake to no room. I expect by member of parliament Mheshimiwa Dr. James Nyamurany Kal mondo dhi oko na Tandi to wacho ni ndachwa mawuok Kombewa kochiko Maseno pokurumo mawuok Wangarot kochiko Mwalo Asembo pokuru watu wani ketie pesa no se goe to dhinu mane kake timo gini luongo ni political gerrymandering kuro joma kiaka tom nduku giri to go koko mwenda kake neno kusiep ni orengo migava na ship mondo kuro reorganize county owe mano odwa be mandamano. So already those steps, there are details more knyalo wache eka. Nyi winjo ka senator moro dawa hinya senate. Ko wacho ne kaya ande jakomar budget committee luongo nga. Jamoranga ndiri nyoro. Okoni owelu tuko kodwa. Dala ge yando tere 16 billion. Makata chulo loan they know that clip. He's saying when the man was chair. Those are the nuances and the advantages and the gerrymandering and the rattling that you do to get resources tindo jingeng. Kuro ngama ni machiegni. Nyaka huese ma extra kidogo mo milaro telo. Akiani uto leta no duare maramo. Duare mana marago tiala la tipi. Duare nike niti basic advantages. Niti maji pogo maromo. Tu niti mi pogo mupogori. It may be wrong, it may be right, so it is happening. And it has happened before. With the central province, kineno the road network. Inyalomna wish giwel, hope no one bendi, chingwana chup kanyo. But kapuki wote, tinyaneno ndala, mona chele dala, move my work simero to this menya. Kuneno tu neguruni. Apana, that is just 15% mag pay. 85% ipogo Nairobi ka. Mane momio this broad-based government already. The other benefit, mabende duong maparo ne madwaro nyaka accept. Ni kurusa ni ngama nende lamunge, ngama dinondara onge, ngama bam tokwad gidi onge. Tia gas nyaka police koro yueyo kidogo. Mano mana achievement ma broad based ni. Kada mna koko miwinje goyo Raila goyo mna ni kech koro onge bakidi. Nikech joge mako luongo ni wadindara. To dino. So
Aken udwa na koso wagon lepo wa mi urwa ke ku yeni broad based government ni nige profit. Tom duku anoka ingio weda ti buonjo sete mane jare do kello lo so bendi buonjo. In por kakori ero iwinjo ka wendo so achari at least ani kwenitie. To kanoka uanda ito ka nyaka mbadi to kete serikal kacha. Ni yes ni mage gik makoro nyalo wacho ni nyanzo se yudo motegna henya. Ingen jogi onge vision ma Jakom. Vision mar Jakom en man. Ito intiere. Jakom nen mar kelo kwe gi keto Kenya mondo bed maber bu president bende tiek tamne with a view no ka president otiyo maber jo piny will advise. You understand? Jogi to celebrate. Iwinja tingene no celebrate nikech ngacha luonge gato nitie ka gibedo. Ing'e gima timore ma jogi wacho kae ni. I'm very clear on what I'm saying. Gimadagi en wano kwarangu luo kende. Wano warango Kenya mangima kaka ODM. Mbadi kotiyo maber. Odi medo wachia countrywide. Nene ka problem nitie jo ODM nogolo ngane bogero Kenya bu Kenya betie. Kaka sani wawacho gani serikali manwashia gi Kibaki took Kenya somewhere. Iwinja nogolo Kenya kamoro botero kamoro. Jo agiti ngene ntie kaka gidwaro gik moko. Koro wedwa celebrate. Onge ka Kenya lo wacho. Awinjo kiwacho ndini nyoro ka. I don't think ndini nyoro no lando chiemo Kikuyu na timo no magma. Gigi nyowok mana bange koso okikom. Eka ji realize no joge karo benefit. Ngeche no nindi lowo togero thurgi. To wambe nitiere kaka jowa masani nitiere ye kanyo bende nyalo timo gik maket kod manatimo. Ema wacho, okineka mbadi nyote maber. Through his ministry, nyos lot ndara. Probably ndara manegero mboyo gero only at the pre-independence time. Manyoro Kibaki mabende mochwale. Kibaki actually manyogere maber. Manyoche nitie. To mbadi odonjo kachi na good way. Botime. Gimadagi. Eni jo ODM moko. Kama nchi wasogero constituency manchi wasogero wanyalo yowo kagi neno wa benefit mologi to ginto be ne gimi wakora mumi wachopo kama wachope no. So my basis enia endo ko gwe belanta yene ke chendo oja odno gin go debe no president mana yego kabisa in iwo kabisa kendo wo motegno but one ka jo ODM to chakwa beri gi skill marwa. Iwinja wan kaka jo ODM to wan gi skill marwa wan wangu measures mawa wan nitie kama kwa giki wuoth to nyakwa evaluate be waringo go jo Kenya kare en kumane makuchopo to obo bedo ka kuru evaluate kuringo gi jo Kenya mane makare magi kik makori neno gi ineno kata sani budget ni poko some poko ng'eyo no ang'ong muketi gik mane ocho wayuak ne ka. How is it nikesa anyway angisi Joyce you can't tell me the things are good. To gik manchi waso achieve matindo tindo. Kaka free examination fee. Manyocha miyo nyithindo this school has now been taken away. Iwinja, I would want our MPs to go and talk it over. Mondo mbadi uthio wo president. Ngise jaduongi nitinyi wache but warange kakwa kiti. Iwinja, mondo nyamudhiericha bendo yudo chance. Nike papas marwa nene watiek gimane waido independence. Nwatieko fuwo, wabedi gi chiemo. To wabedi go hospital maber. Iwinja, magi gik maparo ni jowa mani broad based gi onego tim. Giwacho president want to theory mwabiro go ka ODM mwabene wan go free education. To marwa to wacho magma. Iwinja, that is when wabiro bedo joma timo gimoro mowinjore. That's why I'm saying na I would expect ni gik mwatimo moko mamiyo mwagoyo pinygi. Magi to dhia nyime. In ngama no ng'e ni gero ni winje chiemo kane walando manjicha igero noa Nyakach ogine Nyakach Ahero Road ni winje kwa biro lando kane no kete pesa enene gima ne Jakom negotiate below the belt iwinja koro gigi ing'eno moro gimina no ka weda nega kani en gino moro en kech koro ochal ng'ama wa fulfill kama ne ntie to one conditions mane sirkal nitie momiyo ne wabiro wane wadwa konyo piny ne kwan jo by the word per se but kane piny kethre we were called in to save it. So Joyce gimatimore I still advise ni gik ma treasury timo through aber gik ma budget committee timo through aber but
wan watiuru ma jo Kenya neno wan watiyo wagero Kenya but korwa kone twatimo gik wamiyo malong'o kik wakete gima kwadhigo Irani tene mwawacho nikech nitie jok mobet kamoro mawacho ng'acha wachang'o tilokone kanyo be wabro dware kura wabro yudo so gigi nyaka waranga kwa player wa politics iwinja an mane makwayo weda to yieni mondo wuon nikech en zako wuoyo to kuyo ng'eno mane ng'atwa ang'eni nitiere gima weda dwa medo kanyo kata kamano we wadhi ir mheshimiwa Jared ka intiere kaunti ma Kisumu kik wawechien ahinya mheshimiwa Jared ka intiere kaunti ma Kisumu winjo kanyo kaka wakili weda kaachiel kod Tom Nduku oseloso kayo kotudore kod weche ma broad based government gin kaka ginene korka korgi to bende ang'adi kitemo wacho ni gwengego kata kar chung' od bura ma Nyando kama ichung'e en ang'o minyalo kwano ne jopiny ne adiera nyaka ne wadonje sirikal ni mama Nywanda osekelo ne jo Nyando ber makamagi kamae mheshimiwa. Erokamano Joyce mos na osiepna wakili Ambrose Weda en wuoyi ma jachir ahinya kendo en consistent tiende ni kaka nowuoyo higa mokalo kaka owuoyo higani te kaka obiro wuoyo higni mabiro mane ber Ambrose Weda opogore gi Tom matin koro kapok adonje gik ma watimo thurwa ka yiena mondo awache wach moro kuom Tom Kizungu luongo ni he probates and reprobates tiende ni nitie gima owacho to gima ochako chak pingo gimoro kendo manosewacho owacho ni it has been confirmed ni pesa mar exams ogol but ochako wacho kendo ni gik mwawacho mag budget go mago pok okal yet weche mag fees mag examination go are part of the budget policy statement manyombadi okol koro oyiero part moparo ni berne to ochako golo part machielo moneno kanyalo konyo fight sirikal mar William Ruto omiyo adwaro consistency ka ng'ato loso nikech ka gigo te pod ni e line mar budget ma wadhi kalo kaka jood bura. Honorable Mbadi, Honorable Wandai Gatandi machama budget nyok nyal bede kombeka kanyo Raila Odinga okopuodho gi kata okoro gi mondo gidhi kacha omiyo okinyal separate right Honorable Raila Amolo Odinga gi Honorable Mbadi gi gik moko duto magitimo nyaka Wandai Gatandi okwasebede mesa mitoke mane kane jakom oseyie mondo Kenya obed kod kwe to giloso gi President William Ruto ni ketwa wang'ni kamitoke to kamitoke no emokao Wandai omiyo sitima kidhi e piny luo kuonde mang'eny onge kod sitima nyocha wawuoyo od bura kacha gi wajumbe moko koro wang'iyo kaka wanyalo pogore pesa mag sitima madhi kel kod World Bank to MPs moko mathoth gi wuok Central owacho ni gin ok gidwar sitima nikech thuchegi noseyudo sitima chon en wach ma nomako dhowa ahinya nikech wan waonge sitima to jomoko sitima oseromo koro dwaro gik mopogore. Mbadi nyobedo kamipoge gika to kendo Mbadi kwano yore mosekete pesa manyo osekele od bura mondo mi wakalgi as they are okapar ni nitiere ng'ama biro pingo gik ma Mbadi okelonwa kacha nikech Mbadi bende en achiel kuom experts manyo omiwa to wan kaka oganda manyo oseyiere ore gi jo Ruto mabe ema ng'eny e od bura onge ng'ama biro chak pingo gik mwakiny wasekalo modonjo kacha. Yiena mondo awach niya kuom dakika mathin manyo wadonjo e od burani Nyando tabu mwasebedo godo en mar floods higa ka higa sirikal isaidia ji ong'ete sama walose ni nyo aneno kukete kanyo kaka achiel kuom news manyo ungo kakora launch dike mar Nyando gi pesa manyo Mbadi osemiyowa a supplementary budget ok main budget mwadhiye en pesa manyo osechopo ne Lake Basin Development Authority matich dhi mbele sama wuoyi kodi ni the whole week asebedo mane site kawa loso weche mag dike go to wan kaka jogo mawuok kuonde moulantie wang'eyo bende ni dike kende okoromo nikech samoro koth ochwe wi Nandi malo to Nyando bedo kod flooding to wane koth okogoyowa koro mano to waseneno kotimore kuom kinde mang'eny omiyo wang'eyo ni gima nochakore miluongo ni Korusoin Dam
madhi rane budget ma 19 billion ene maka koro timore to weche mag oula mamuomo nyando dhi rumo. Kanyo ker odhi China kendo nyineno kodhi gi chairperson mar Energy Senate Dr. Oburu Odinga ma en senator Masiaya nyo gi yudo pesa makonyo dams adek. Pesa manyo giseduogo godo already en billion 36 manyo giseduogo godo chuth gin kode. Kuom pesa no koruso en dam manyo dwaro 19 billion mabe Uhuru ne miyo wato be okodwa chiwe malongo ichulo kialo omengano ziling million 400 no the side pesa mathin manyo ok nyal konyo project man 19 billion. Ruto nyo osemiyo wa 12 billion madhi koruso in dam. Wadong gabiriyo kende 2 financial years kata ka koroni time gi GOK to watieko wach mar dam mathagowa. Sani gimwatimo mar daik en bawe nikech ok wadwa rito ni chieng' dam rum kore kose rumo to tabu mar daik mar flooding manyando rumo. Omiyo wabawe bandage ka warito weche mag daik madhi nyime kacha. Agombo yiena chaka wachi ni Samuel ose kodini awasi ka Tito Road mose chando wa igni gite nyo mi million 300 midhi chagodo tich madhi timonwa kilometers 6 kilomita ka kilomita e Kenya ka budget masani kao million 50. Ome already waseyudo kilometers 6 out of a road ma 18 kilometers. To my one money budget masani pok wadonje supplementary 1 mar 2025-2026 pok wadhi supplementary 2 to Honorable Mbadi mabende manege pala mara ngungu mabeto chono ngado nwa joluo gi pala modik to bende ngado mana ler koro ok ngadre osiepna Joyce ne tek to sani Mbadi oyudo pala mabith to sialo nwa madongo koro wan gadiere ni kapok wadoke yiero mar 2027 mabende jakom biro nyisowa kaka wadhi kako oganda luo gik ma wadhi yudo e sirkandni an gadieri ni wadhi yudogi ma onge chochni mora mora. Isewinjo gik midhi tim Homa Bay duto ma ka time oyewang' na kwangi midhi tim Siaya gintie wabiro kwanogi ka thuolo yudore ma Kisumo kama ntie ni gintie wabiro kwanogi kaachiel kod Migori gi kuondewa mamoko. Omiyo Joyce wan maber wan wa gomana tich e yore mag roads Kisumo kama ntie ni ing'eyo ni county government pesa tin to bende en pesa mikelo ma ochalo drip michuone ng'ato pi okele e speed madwarore. Omiyo hospital ma wan godo maduong' thurwa ka miluongo ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mong'ere gi nying mar Russia nyo Ruto gole level 5 mondo mi ogole lwet governors nikech governors ok nyal run gigi maber. Otere national government kama 85% mar pesa mane Honorable Weda wacho cha ogoe ped ni Nairobi kanyo. Omiyo en kori biro time gi jo Nairobi ibiro ndiki ji ko e ofis ma Nairobi ogolo baden e lwet governor ma Kisumu koro pesa no nyalo konyo sibtende mag level 5 and below nyaka dispensaries manie kor gwenge. Omiyo wantiere makari ahinya omiyo wamor gi gima President Ruto osetimonwa so far to mana awiye nikech nyore kwadonjo kacha koro kang'eyo ni kwa solidify relationship manie kindwa kode wadhi dongo machalo nade. Mogik yiena wach kama iwinjo ka ji machalo Ndindi Nyoro gini koro yudo dhoggi gi wuoyo sane ji mamoko manyo pengo wa Munyoro kiang'o koro gin gi dhogi sani to gimomiyo gibedo gi dhogi nikech mesa mipoke chanyo ogolgi e oko. Ndindi nokawo billion 6 otere constituency mare miluongo ni Kiharu mar yore kende. Ing'eyo ni Kiharu kende bende Kenya ka e kama nyithindo chula 1,000 school fees. Tiende nokawo pes budget to nyiewo chiemo ne schools te koro gimodong' en mana 1,000 ma nyithindo chulo minyiewo godo yien michwako godo chiemogo. To kanye manyo ogole obedo tenge wakawo wuodwa ma wuod Alego Samuel Atandi wakete
ich lit gi mirima ma jogi nigo momi idhiro wa kinde duto. Tom Nduku mosiep na ahinya bende en mana jaluo. Dang bed na malit ahinya ni koro Nduku odhi omanyore gi ng'ane gi Ndindi Nyoro gi Jowa Munyoro koro goyo gik mabiro ka luo. Chalo ng'at ma sympathize gi joka tiende no dwaro ni anene Atandi owuogi owene Ndindi Nyoro kome. Mbadi owuogi owene Ndung'u Professor kome mar bedo treasury. Wandayo ai owene joma nyocha ni kanyo. Mano ok wadwar gine. Wan kaka joluo yie wariure tok wuoyini gi tok jakom mondo migigewa mane pok otimre yo makare kata ka kiny ji okethore nikech siasa te en gima ng'eyo wachne tek. Ruto ok bi bano ndeche mosewenwa gi ka, ok obi kawo daik ne manyando, ok obi kawo Korusoi nodok godo thur gi Nandi. Mago gigewa makoro dong' ka piny yako. Ochalo piny polo ok yude yo mayot, en bende riwruok aria kode. Omiyo Nduku ling'ura ne wayaw mwanyalo yako, ukiko itu ahinya. To wadwaro consistency, wadwaro muolo, wadwaro ni ji odembre, wadwaro ni jothuro yud message. Ni mae sa mwadhi dongore mondo nyithindwa bende manyok yud tije. Nikech the only institution mandiko ji mang'eny tije piny mangima en government. Sani Kenyan workers are about 1 million people. Onge kambi mabiro ndiko 1 million people watago. Gin me sirkal omiyo kanyo ema koro waninde. Kapok wadhi yuyo mokwongo wakili Weda yena mar mondo mi arwaki etwa kata bedo iwinjo kanyo kaka mheshimiwa Jared Okelo Loso ka bendo wacho no bedo ka kinde modhi mbele ko twak marwa bedo ka wakwano kopogore kod kar chung'od bura mare manyando mogone debe ber mopogore ma oseyudo nyaka ne wadonje sirikal manywanda wacho ni county ma Homa Bay, Siaya, Kisumu kaachiel kod Migori bende nitiere chenro mopogore mago ma wanyalo wacho ni osebedo ka wuok e sirikal mamalo ka biro e counties ma kamago. Kata kamano bende jopiny bende nyaka sani korka kori king'ie kaka wakili kendo ng'at ma bende nono wechego mag siasa makare. Bende jopiny sani kuma gintiere gin bende gi feel ni gibedo represented makare e sirikal ni mar manywanda mo ntiere gi sani. Erokamano kapok aduoko penjo ni adwa mi story moro ma very unfortunate. An gosiep na moro ma ja oria. To biashara ma otimo mainly. And one of the importers mag tear gas. Get tear gas canisters. Import. They are military things, but get no make license get import. Osiko go jo namna ungisa weda sana pinyirach. Pinyirach bwana. Pepe pinyirach. Kwa siku hivi najua hakuna market. Najua baba akiingia kwa serikali hivi market imeenda. Kuro agents moko. Purudo ngoko ka Tom Nduku gere. Ma dwaro ni tear gas obed medo imported nikech gine. Ang'e Tom Nduku siepna. Kane pod an yang. Tom Nduku ne jating dai mar Orengo. Kuro wan vijende ti Orengo ti Jaramogi. To Orengo to nyathi dhiang' ma Jaramogi. Ene mo lead strategy and delegation and rieko tebi dwaro. Oko Jaramogi. Mubit number akena ngwen. Kagise yiengo Jaramogi kanyo. Yiengo. Orengo donje kaka nonga musiep na nago ne kura 2002. Ebende wakowe uyiengo mitokane no kanyo. Udugo kababa. Oko baba round 1 kwisha. Babu yiengo chako koe mradeo babu yiengo chako koe mradek babu yiengo sani bende kababa kelo rieko moro yawa jothuru agi kech bro nego we wabedie kamipoge gini kalango ke konie mano bende chako kone ni jaduong ai kuro bi kone kor kech gi ngaji gi tuo kanda emodwaro gi ng'iyo gi kolu ikogi to gi noa sani winjo ko wacho ODM okung'eyo ni nitie party moko miluongo ni Wuoth Bor Party of Kenya. Kwa wuok nwa be Kisumo to kwa chiegni chopo Kisumo to wachako wamedo ni koro chopo Ugunja.
Emio gik moko te richo negi. Gimora ma sirikal richo negi gimora mora. Sani kuro gimora mora raj nikech gidwaro ni Raila obed oko odhi ochung president mondo samo chung to giwacho ni wakonyo baba lweny. Wadhi konyo baba malo lweny. To they do not know the strategy mitiyogo to get power. They don't. Gikia gite. Omiyo joma noko Raila igni gite. To kowe ufil. Kupo no dwaro. To jogo bed kando owe jumung'e gini manigi strategy girieko. Babo penjo kon jaduong' gini ko kama. Kochopo kato kori nyone ka. Kuro tiala tibim. Kuro wuoke ruma tiala tibim. To donje ruma strategy. Mondo wagini. Mano ero next round. Uldo nyaka ung'e ni baba besani. Ringre koro ol. Jo mageno kuome. Ogigene gedwano bed president. Gigeno mani ke gedwane. Their seats will be secured. Watch negini they can negotiate. Orengo giri nyalo negotiate. Nyalo wayo ni nyansa waka. Orengo dok. Nyongo di Senate, Nyikalde, Nganede. Waonge tabu kibiro mnabigi tea, they will have to leave. But pinini telo ni dware kodu tonglo nyaka bedi gibonde. Iyodo mne serikal. Iyodo mna okuyode tiala la tibi. Sasa mi bet pimi pento Uhuru Kenyatta makia katakaka tiagas dum okianto gino dum nade. Ubiro mo bedo president igaka mababo de mo pako. Ruto wudo dongo upugo chalori. Bende kiaka katia gazum. Bende ubiro ka ugini kore ochame igadi. A beach katusiko ni 1 time, 2 time iga beach ochamo. So kwa dwaro gini nyaka wapenye ni what is the strategy? Keno strategy no. To the watch ne jatendi machon mano bring you up, you are mentoring. No strategy no to onge. We will not allow him. We want new fresh people who can embrace the whole world. Mabeno ngene gini lar kod pesa. We uru pinyu duokwe. We uru gik miloso lose. We uru joma loso pesa bino lose. Makwara ndiri nyoro. To wabe wanyalo yombe. Kuru wabire jopiny. Are they feeling? Adwa ni make gikani. Yes. Jopiny, are they feeling? Yes. Mane paro miduogo godo. Adwa ni wakao yoyo madundo. Nyakoramogi Ajong wakao yoyo madundo. Waduogo wadhi mbele ko twak maru. Kikidhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Ngima timore ne ng'ata e yo mopogore opogore. Gi lokruok e weche mag keny, weche mag pesa, ngima mar del, tudruok e kind ji koda weche mamoko. Kapo ni in gi paro, ni in gi tuo mar paro, ber manyo kony. Ok rach wuoyo gi ng'ato e wi chandruok moro ma in godo. Wanyiso ni wadeo. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar Mbakaoromo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo adek, Ambrose Weda wakili, Jared Okelo jaod bura manyando entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu kaachiel kod Tom Nduku janon weche mag siasa. Kapok ne wadhi e yweyo Ambrose Weda nang'isi mar mondo mi mak paro kanyo jopiny bende nyaka sani gin bende gi feel ni gibedo represented e yo makare e sirikal mar Manywanda ma wantiere sani ni. Erokamano. Nitie jopiny kategori adi. Ariyo. Nitie moko manigi spirit of negativity. Gin negative makata in dam de chukan. Mi mna chiegni ero mielgo. Pod kotieko to tieko bane mama no nyono tienda sama wa mielo kayie kode. Do joma negative go kate team nem gam ogibi understand. To nitie joma ng'iyo ne what exactly do I want? King'iyo kata Homa Bay sani. King'iyo kata mana preparations mitimo Madaraka Day. Gik miloso, gik migero, nderni miloso, gik mitimo. Itimogi ne jopiny. Samindiko ji kate police kate army. Nitie moko miringe kur pap. Uringo te kawachiel ka, kawachiel sub county ni achiel ka chacha. A similar number. Ipogo malo ka, kore a disclose mu. Ipogo manaka un inside. Jomung'eyo to gibi kudu ng'ato ko nyathina ni kiana timango. So mano nitie but gimaduong' moloyo and basic as kwe. Joma tiyo e jua kali sasa manitie koko kidhi Kisumu jua kali okti to kata kobare jua kali ndalo ariyo to kech odonje ode. To kapo kidhiye mora tije pesa ngoa kweno. Sasa modung boycott pinyi luo olor. Murang'a ge Kiambu tiyo. So mage gin benefit making'iyo tiko ni kara pinyo ne ubed gi kwe. Kata mana kwe miwinjo mar kan jo chako ni koro gore Kenya ka jomoko wen ka jigore tibiro mana go Ruto gi jo Kalenjin. Goro kowuok to Kenya ni nyalo wore achabla nono mane momiyo kanye part ma ango gi hona gi Mheshimiwa Raila Odinga. Aneno ka 2007-8 newa gore wane diro ne wan kocha iwinjo mera makadi nowe wacho na Kenya is bigger than me. Kenya is bigger than me. Wakeluru kwe wakauru momewago kendo samano manetimo negotiation kakipogo serikal mar miwinji pako mar Kibaki orenge menor mondo dhi okony Raila pogo piny mondo advice noduogo poklo lilo ministry moko mopoklo kae to rome wagoye koko Raila ling sani nyoka koro kendo Kenya dwa pogore ka Somali en be mochako wachna bana kata kar makoso setimore wakauru kwe
wadonjuru, stabilize mais our country. Mano en credit mimiye to jomok dwaro bani miwinjo pengo no. Raila kengongo. Wan mabiro kethore. Wuoth pod bor. Wuoth bor nyaka. Jomoko tie ma wuoth no setamo. Giai. Wadwa ndomdoku. Chung president wakowi. To ni dwa golo nwa kata kia ngawa. Jopiny are experiencing peace. Gimed na gi Yesu. Then individually you grow. Gimoro ni ng'ato biro kelo ni mo bende odi ng'ata chiel onge. Gi public ipogo for public. To ka school fees odok piny. Ka school fees, the education system is growing. Ng'ato ka ng'ato nigi chance. Wadwaro manu wadhiro nyithindwa to gisomo to gidhi mbele. Madhi university dhi, wadwaro funding olos maber, ma nyithindo mariek bedo funded. Mana kaka wan ne wabedo funded. To joma pingo, spirit of pingoism. Pinga koni, gipinga kocha, gipinga kocha. To ko mege kata county moro matini, riembe uru. Nyang nyong oloso Europe Kisumu, orengo bolose Europe, kata Japan, olosi kata Singapore, olosi Siaya. To orika ubiro ugo koko korupingo nyaka baba. Dakujak chama unombene udongo koto wabe wadongo baba kon. Sana wange baba kendo kwa dwa tugo. Tumduku. Ingeyo gini med kabisa. Ningitane roka weda nige luen gorengo, which they can finish outside. Man is not my concept. And ingeyo, Joyce, what were in the same concept? Ne one kaka ODM. Ne pinyo bedo matek. Bua winjure jakomo obedo ngamaduong. Bu wuoyo go president ma piny. Bugi bedo piny. Bugi winjore nu mokwongo. Adwani kapok winjore magi nyaka wa fulfill. Moko ne ni agenda na, moko ne ni agenda ni. Maduong' mogik ne kwe. Ma kwe waso achieve. Mar ariyo en ni president bino neno ni anyora olo joga piny. Kora dware ni miya jomoko. Nikech jogi be nosotiyo kode sirkal kapod wani ODM. Okao jowa moko bedo go. Iwinja Joyce. Koso bedo kodgi. Wayudo chance. Gicho dhi omedre. Kendo waduogo yudo committees. Iwinja. Manyikalo yudo health, manyikalo winjo health kabisa. Mangeche na expect no dweche auchiel mabiro. Chietho suduogo kare. Kata joluo yude mang'eny kaka weda dwaro ni, kata jo Kenya yude marom. That one would be good for me. Kind education. Kata joluo yude mang'eny, to jo Kenya be yude, that one will be good for me. Iwinja. Gima dwano wachi manya kwa winjire kae na chiel. Gik mambadi otimogo beyo te. To gimaraj ni concept mwawuoye, platform mwawuoye mopogore. Iwinja Joyce. Jogi wacho message ma should be disseminated through a kucha. Samagi gombaka ibarasa. Nya timo ma. Weda ni ngama kepe buen ngama dinya kikanisa ni ja yalo minenni. Ko di thuru kucha to koro yalo nkichen canon ngama duong kabisa. En ngama nyalo biro bu yal kata ugenjo kucha diere mo be no chomo chon. Ubiro tingeno kinyata mo jalemo. To wacho gik ma sirkal timo kucha maber. But nikech pod wana party manyalo dwaro the negotiation maber. Makoro wawinjire kama wacho nene wadhi mokwongo bokethrecha. Koro wadhi maber. Ngicho nuwa dwaro party magro. Number one majo luo kanyal miyo wa negotiate go gimoro kende mesa. We need other regions. Koro region bende. Kuche magraka ja mbadi wacho nyaka nyabed minister. Nyoro waonge stima Mombasa. Nyoro waonge pi Mombasa chendo. Aso kilo pesa ubiro ka. Mane is a plus to ODM. Odi Western. Owacho ndio Western. Ninyora nwangu ka wachi niang ni gima ncho gero. Wanike jomo kuni waso mogoto ni punjo kupesa niang. I've talked to the president. Matene ni neno ni broad base nyoko winjo be no konyo jo Nyanza Kenya yenye winjo be no konyo jo Kenya duto. Kaka wan jo ODM. Nikechi one man chance mwaido bende mondo wagere go politically. Iwinja. Jo wagi wadwan mondo gibed jo makoro ogero nyaka party wa. In a way mwa develop. The next minute kata gimoro wok nwa chung. To we are able to turn Western province. Kani girudhi mara chance ni mane wayudo.
Okunoide ka joluo, ne waide ka ODM. This is what we gave you. Iwinja, money surplus to us. Wadi no this time. Wani one koruka. Dalo mane wa campaign cha ne wa no innovate gimoro. Gimano wanwangu nungo makepe gwenma. This is what we have given you. One you luo to joagi kaka jatelo ni kano ni kodi kanisa to wachu iche mabeo kabisa. Mana yego. To okwa kit condition moro. Ma jatendwa kendo maniemo ema wacho na timo gini wan wadwa ne en komeno koro metiyo nwago oko asa party iwinja gino dhi miwa ngima maber mbele magda ka wadhi negotiate e sirikal mabiro to dhi wa kwa tegno makoro kara kwa wacho ne sirikal mabiro koro washia half to washia half odhi wa kwa dongo sani wan go komba ngwen to nyalo wa kwa ministers maroma par. That is my concept. To mane concept ma paro nja kombe no go iwi. Na wacho ni winjo. Winjo gima tom wacho ni sirikal mabiro half. Wan wawegi kaweda gede wageno ni sirikal mabiro wane mawantie wakawe. We want the presidency and everything to do with it. Koro wanyalo pogo ne jomoko. Mando kugiri ma the vision is small no mewa ngoa. Mara riyo gik mo wacho moko go mit kia minister ki close kaka. Mano ero gima bero wach. Mara dek usiko no ODM onge. Gima nitie luongo ni Raila Amolo Odinga. Ko wacho ni jite chakre ki UDA. Ibiro na katom ndoge chako ni UDA. Ya UDA ni Nyasaye manomiyo tom dir midena. Koro miyo sani Raila wacho ni wabe mbele walosi gini. Wamor. Kodwa kwero wach moro gik mikwero. They watch ne jatelo. Kwero mbade giri. Uwe loso. In kiloso katu wawe ni a voice in the wilderness. Talking. Gik maber nyaka landi jopiny be nyaka ngi nyaka giwinji nyaka ginne muma wacho ni padne giuru kata ging'eyo gima ber iwacho mbadi nyaka nyisa ne to budget mitimone otonglo ipogo nadi kete nadi kendo kako wache poko biro seme korwa kocho abiro dhi penjo Dr. Nyikani to dak mbadi osebiro ko wacho mag nyaka wachi gigi ninga mag ndiji nyoro gere ne ok ge wacho to kako ri wacho gi sani to jigombo mna gore jigombo ne mato kare jibro gore kare noti bar mna kama ombe ilando chon jing'iyo go ang'omyo lit ni kolandi ni broad base udwa no waji mondo jingu wuogi ni broad base kama ni begi mokonyo waonge nyaka wach bet sani makata ka chimoro ubaru rudhi to replay gik mano wacho mutimo maber muwuok go koro miriambo gi proje pang'ang'a mudhi wuondo go wananchi ko wacho koni to wacho kon lakini wan gi geno no bro kore gi Woodnandi mawa kore muchop kanga koro wuoto kon jaduong e Kenya ka usenuoru kalenjino senuore diriyo oganda maro Kikucha osenuore didek mondo kik wabar pinyni oganda marajuoi motemo maduong en Baluya en Luo en Kamba koro bede uroko batin mondo oganda gi achiel kuom gi oyudie to seche go yoro kawan mawano rire e diere kanyo oko jaduo gini kata mbele kaja king'iyo siepege gi jogi mantie tom gire man ka e mutegno mbade giri koro romo Dr. Mulo Romo, Walo Romo, Wedo Romo. Ogni kon ko jako kelo no mano ko muketo ndege oko. Baba beto bro chopo ko makoro mungo knyal. We must be ready for that. Ana won kane jara mugo to nawe ni pinyorum. Although no iro ko se chako support Raila. Kata mna kane yero ji Ford Kenya to jiodaga ne baba Raila Amolo Odinga. Yero ne walunge na gwambo waga kinyi. Ni eno kubiri jatelo ni nikech wuon gi osetelo to na wano kwa jimgo Jaramogi mana wa insist mana wagone nyaka Jaramogi kuko kama malu otho koni wa malo bedo Jacob to vice chair ana gona bana mandi biro rito kala mambasi ni ibiro rito jaka wuwa de aya
Adana soma ne moko kuom ote anno ka penjo thotha hinya penjo moko bende adana soma Mheshimiwa Jared Okelo kantiere kaunti ma Kisumu penjo moko jopiny penji kae ibo bedo ka iduoko gi achiel ka achiel kinde mwadhi mbele kod ote mar twak marwa okinyi makawuono ote makamago adwano ketno mar mondo mi wasom gi achiel ka achiel wawinjane ni to pach jopiny en ang'o kotudore kod sirikal mar Manywanda. Ogada Samuel ago wacho ni ang'o ma broad-based government osekelo Nyando constituency mopogore gi relief food 2 week to lobby for development. Wacho ka ni Gerliech secondary dead odhi mbele ko wacho ni oriedo bridge dead Nyando River Tax dead. Aya Mheshimiwa ibo bedo kiduoko mag Injinia Lazaro Kanyambok bende ng'isa ni broad based government bedo credited kod kelo peace masani jo Kenya enjoy kendo mae sirikal ma yawuot luo feel properly represented nikech gine Attorney General, Finance, Energy kod the most powerful docket of international security PS. Donge magi chalmana kod gik mane ayudo early days of Loch Moi ka Kenyatta otho. Sani joluo bukre ni ok dwar excess powers kod konyo yagi koro wacho ni kaka Omolo timocha to en mana jawuoro man Injinia Lazaro ero kama na enya Vitalis Ochieng Wood Game Karadi ungisa ka ni Joyce Odura mor kaluo chenro gi sani kendo gi twak madhi mbele chopo na yo makare gima broad based konyago okane okonyo mana joma ni e iye ngima tek jipodi imako kilalgo gik matimore e Kenya ok mora police bende itiyogo marach koni to wasiko ka wawero broad based onge ber unless ni joma ni kuno neno berne tok jite. Eric Ronald bende ng'isa ka no ya Joyce Mus na Mheshimiwa Tom gima neighbor MP Jared anamor gi broad based nikech kae ema wanyalo yudo dongruok. Kaluo waol gi ringe ndara koro Ruto okelnwa ber owacho ka ni amoso mano moso minode mamake Prince ero kama na inya kuom ote makamano. Odongo Wuda Sembo jangoma bende wacho no yo makare ka entiere Tanzania wacho ka ni broad based government ber konyo gero Nyanza but Siaya pod onge dongruok nang'o. Otieno bende ng'isa ka en Joyce Otieno Aguny Jakano Kimera mar Kodete Junction penj na Mheshimiwa Jared Okelo ni en ang'o ma ok timre e Katito Awasi Road ndalo duto te. Katito Awasi Road omako Nyando kod Nyakach ang'o momiyo kuwuok tok teko Katito mano Nyakach ibugo mabera kendo maruma iolo mamakore mabera. Aya mwacho ni kapok tok teko Awasi Road kono maram bende ok ol maler ibugo mana potholes kende makata sani gimo wacho no dhi mbele to idiyo ndara makata sani jopiny kod jopenga chano dhi ng'anyo ne tich marach madhi mbele chakre saa 5 wan ok wachulu suru koso adwano mak otego makamano kinyalo mana mak otego gi kanyo ote mar James Abok nangwa som bang'e kwa dhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Mheshimiwa Jared Okelo ka entiere kaunti ma Kisumu iwinjo kanyo paro mopogore kowuok kuom jopiny penjo bendo penji ahinya nyako tudore kod wach mar ndara makoro jopiny bende wacho ni ok lose yo makare tena achiel kuom gigo manise wacho kanyo ni kaluore kod sirikal ni mama nywande ma wanyalo wacho ni ndara makamano sani koro nitiere pesa moket tenge mi obed ka ilose yo makare ang'o miyo jopiny podok ne weche makamagi. Erokamano ahinya Joyce. Samora paro ni wiyi wil kod aneno ka jogo wuo mang'eny ahinya to kiane kidwa para iduo koni bende mondo watwagi. But gima timore chalo kama. Erokamano. Honorable Mbadi wakunga chage a few things ma emerge. Honorable Mbadi nitiere Nyanza to wacho projects ma Nyanza ok dang' obino biro limo Wanyando mabendo osebire nyadenuoya ni to chako pimonwa gik matimore Turkana mano koro iluongo ni relevance.
nyocha entie Tana River kuma nyocha dhi tero pesa mar bridge moro mose miyo nyango mako nyithindo mang'eny ka ng'ada Tana River. Ka en kuro nyocha wacho gik ma relevant to Tana River. Omiyo ok inyal fault Mbadi ni ka en thurwa koni to wuoyo mane weche makoni. ODM duong', ODM omako piny mangima. To ok inyal biro Nyanza tipimo na weche ODM ma Garissa. Mago chieng' no pim ne jo Garissa kodhi Garissa. Omiyo an ajiwo Mbadi ahinya ni sama en thurwa to pim nwa weche ma thurwa gi kaka dongruok dhi timore e thurwa. Mogik kata mana an MP Manyando, an gi sites mang'eny, an gi Awasi, an gi Rabuor. Sama an Rabuor ok apim ne gi weche mawasi. Ka an Rabuor tawacho weche Rabuor, ka an Awasi tawacho weche mawasi gi gik monego kony gi kanyo. Ok inyal nywando gi mangima e Kenya. Kenya duong'. Ka en mar Kenya to William Ruto biro pimo negi nikech en e president mar Kenya mangima. To kata mana President William Ruto usewinjo ka ni thurwa ka gi kako kwano ndere monego losi mana mathurwa ka ok ochako wach mek gi masugoi. Awinjo penjo mopogore opogore ma mowuok kuom jopiny. Mokwongo sirkal nikech Nyando bedo earmarked as a hardship area. Kama hardship ni en kama Ngoro. Gimokelo Nyando bedo Ngoro en wach flood mosebedo ka chandowa kuom higni mang'eny nyaka ne piny ni chakre. To nikech Nyando bedo earmarked as a hardship area, kuonde ma hardship imiyo relief food, tiende ni sirkal tudore go ofis mar MP tichiwo chiemo ne jogo ma kinde ka kinde ngima tek godo. Omiyo pod wabiro kelo chiemo no nyaka chieng' Nyando gole kategori mar hardship. To bende kinde duto mwachiwo chiemo ji osebiro mang'eny ma samoro chiemo bende rem nikech namba mar ji mobiro. To pok awinjo ka gikwera ni koro chiemo romo gi kik amed kelo. Wabiro kelo chiemo nyaka jopiny bed noyieng' kinde duto. Ng'ama odenyo onge dignity mare kaka dhano. Omiyo wabiro chiwo chiemo nikech chiemo go sirkal ema miyowa kokalo kuom osuru ma bende wachulo kaka jo Kenya. Wan kod yore ma odiochieng' manyoro nyo en wuok tich. Kawuono en tich ariyo. Nyoro nyo wan gi jo Kenya National Highways Authority, jo KENHA, mago lam e Kenya mangima ne major highways gi trunk roads. Nyoro kokalo kuom bura manyocha wabedo godo gi Honorable Mbadi e weekend nonyiso jo KENHA ni nitiere pesa moseketo madhi konyo yore mag Nyando. Nitiere yore monego chako benefit moluongo ni feeder roads mowuok kuom the main roads go. Manyo wawuothe odiochieng' manyoro. Machiel kuom yore manyo wawuothe kotenore kod yo mowuok Awasi dhi Katito en Magendo Road ma en kilomita 9. En yo mowuok kamoro na yweyo dhi Kopon to chak chomore gi yor Awasi Katito no ma en kilomita 8. Idhi nywande contract achiel midhi lande. Koro idhi luonge na Awasi Magendo ayweyo Kopon Katito Road. Maduto te koro ne bedo kilomita 36. Instead of 18 manonego wayudi mowuok Awasi Katito, koro nikech project no wadhi yude 36 idhi lande kaka yo achiel. Nyoro nyo wachako wuok e yo mowuok Kisumu East Kibos, wadonjo Chiga, wawuok Chiga, wadonjo Rabuor. From Rabuor wadhi kamoro miluongo ni Nyang'andi. Kawa Nyang'ande to waluwo modhi nyaka kamoro na Lendu kokalo Nyamware. To wachako wabiro kode Mwatuch kamiluongo ni Korowe. Omiya bedhi lande kaka yo achiel. Alendu nyaka Korowe en kilomita 21. Rabuor nyaka idonj Nyang'ande en kilomita 7. Tiende niya kilomita 12 mane onego landi mar Kibos Rabuor Nyando chako yude kilomita moro 29. Mana nikech charity mar Honorable Mbadi kaka wuodwa masani ng'adonwa mwandu. Koro mage dongruok ma wathiro mondo wadhi godo nyime. Atandi kaka chairman mar budget omiyowa pesa mar yo moro mathago. Awinjo ka ng'ato wache kanyo Samuel Ago. Yo mowuok Otho dhi kamoro Noriedo kokalo Garliech.
en gima nyocho o road en wangere kamoro ma ose chamore ahinya moyodhe molal koro mewa pesa kacha ma wadhi timo godo gabions kaito waloso gimwaluongo ni box culvert mondo me koro kal makare kadhi konyo jowa man kacha mago ni e budget sani gin gik ting'e ni jaluo nani jaluo chunye liet en odwane kaka Raila omosore gi Ruto ne pato gi Nyanza setim tedichiel gige sirkal nyaka bede budget ok ni mosruok jokelo pesa koro un gi duol mar keto gigeu mondo bede budget mar Kenya omiyo gin gik mibiro tim samo winjore to kende yo mamoro jopiny kaachiel kod Rivertex ne Rivertex nwakawo branch mar Rivertex wakelo Nyando koro mi gitweng gik machalo uniforms mag police jo NYS sheets mag osiptande gi mamoko sechegi wasetieko gedo gima koro watimo en procurement mar machines mondo bi mabende dhi timore kendo wadhi chako twengo karwa mar Rivertex gimotimore marach ni Rivertex koro iuso mondo dhi ne ji machalo weggi but ka wan gi mashindewa nyithindo madwaro uniforms gi gik mamoko koro watimo tema moko wachiko itwa ne Rivertex mantie Eldoret cha koro wan watime kaka Rivertex Nyando apparel ma ok wachak wadhi kamachielo omiyo gigo duto te wabiro timo ne jopiny eyo mamorogi to ketime Kisumu kende kata Nyando kende ung'eyo duto yo mowuok Muhoroni dhi Kipsted tich dhi mbele kata sama wuoyeni yo mowuok Mamboleo kadhi Riyadh matuch nyaka airport tich dhi chakore within the shortest possible space of time yore mang'eny manyo useng'eyo mantiere Homa Bay kaachiel kod stadium mabende dhi yaw miluongo ni Raila Odinga Stadium kichake dhi aggregation centers migero kidhi Siaya the irrigation project madhi kawo 5 billion Lower Nzoia gin gik mokete pes madongo makata na jakome ma bedo kacha ne Ruto dine wega jombuche maland jakom to kamoro nikech odhi ng'iyo Kenya as a whole kamoro gin pesa mane ok wanyal yudo mapiyo ahinya gi yo mwaseyude e sirkal mar President William Ruto omiyo joluo kik waket chuny man liet ahinya kik wadwar ni gik moko timre immediately ahinya nikech gin gik mosetimore marach all the years nyaka sani wabeda patient kuonde monego dhir wabiro dhiro jakombe koro ni kacha mabiro dhiro nwa mamoko makoro hingowa machalo SGR manyo China osegolo pesa madhi wuok Naivasha kokalo Kisumu dhi nyaka Busia mago kore dhi timnwa nikech wane e sirkal gima ne honorable wedo wacho madwa ni jothuro ong'e 15% kende ema wuok e sirkal mamalo kadhi ne sirkande mapiny miluongo ni counties gi kaito wan gi 2.5% kende ema wuok kadhi ne National Government Constituency Development Fund President Ruto odonga tamalo 83 moyuga yweya ng'amo mose maber emidiro ne 83 to ne gik ma 15% time counties tekende to ng'ano chako dongi 83% dakwa bede jomoyie dimbore mondo mi wagole 85 cha wachod bathe kata miwa mana 0.003% mar pesa modongcha okel turwaka dhi kelo nwa lokruok mar ang'ongo mapok odwaro yudi kik wabed joma chunygi chikore kik wabed joma bawach wabed joma dimbore mobolore to nikech ng'atwa manie steering sani iluongo ni Prime Minister Raila Amolo Odinga ong'e Nyanza molowa duto kendo ong'eyo needs mag region ka region gi ka region ma ene modhironwa to wan wayudo to wa implement. Mheshimiwa kang'adi mana matin bendi wacho ni bobedo ka iliekonwa ni kopogore kata kod county ma Kisumu kama intiere counties kaka mano ma Homa Bay county ma Migori county ma Siaya ma bende jopiny moko ywak ni Siaya ng'o momiyo pok gineno dongruok moro amora to gin dongruoge mage ma wanyalo wacho ni sirikal ma manyondo sekete counties mamoko mano mopogore kod county ma Kisumu kama intiere mheshimiwa kapod antiere kuomi
Erokamano, wateri Homa Bay, kama bende awe osebedo maber. Awe osebedo maber nyadiriyo. Ni gin gi PS motelo ne PSS te. PS mar internal security en a level mar cabinet. Kaito gin kendo gi minister mar mochung' ne pesa kamitokie. Kaito e od bura bende kibire to whip ma ogai ma mop up ji bende Honorable Millie Odhiambo Homa Bay. Omiyo Homa Bay osedhi maber. Gin kod yo miluongo ni Kadel Kanyadhiang Road ma idhi go lam kendo pesa oseketnegi e budget. One kod upgrading to bitumen standard of Karabuk Adiedo Road ma bende aparo ni en kilomita malach. Mano idhi timne jowa ma Homa Bay. One kod aggregation gi industrial park migero kamoro ni Riwa bende mane ei Homa Bay kanyo. One kod gero fish market Koginga Beach at a cost of 50 million shillings. Bende gidhi megi kacha. One called rehabilitation. Mabe dhimbele nyan Homa Bay over the weekend. Paya kama meli madongo gi matindo nego ochung'ie. Dhi nyime dala mar Homa Bay kenda paro ni ker odiochieng' makiny kosetieko buchege Ndhiwa kaachiel kod gimoro nego tim awendo odhi ng'iyo progress mar tich mar paya madhi mbele kanyo. Mano mana achiel gik mathin kuom gik madhi nyime Homa Bay. Wateri Migori in the interest of time. Migori wan kod gero stadium ma Homa Bay mabere biro jiwo talanta mag nyithindwa kacha. Wan kod upgrading to bitumen standard tiende ni go elam yo mowuok Kakrao dhi paw Nyuka kaito dhi kamoro ni Nyangubo. Mano yo midhi losne jo Migori. One kod gero affordable housing madhi bedo kod units 200 ei dala mar Migori. One kod upgrading mar yoro moro mwalongo ni Kanyarwanda Madiaba Nyakarapogi mane dhi timne jo Migori. One kod gero paya bende machal gi migero Homa Bay cha idhi gere kamoro ni Muhuru mabende aparo ni tich osechakore kendo dhi nyime. Kadhi Siaya asewacho irrigation project mar Lower Nzoia irrigation madhi kao $1 billion mar pesa ma Kenya. One kod affordable housing migero Alego Usonga kato one kod Obambo market chiro migero kamoro no Obambo e Siaya. One kod Siaya Industrial Park mabende igero kendo tich osechakore dhi nyime. One kod upgrading mar Ukwala Ugunja nyaka Rwambwa Road Elam idhi gonegi. Ugunja Sega Ukwala water supply to gi sanitation project mar Ang'ongo madhi supply pi ne gwenge mag Ugunja kaachiel kod Ugenya duto. Ka biro Kisumbwa kama koro antie ni kibiro Nyando nitiere 2.5 billion project ma waluongo ni Kabonyo Kanyagwal Fisheries and Aquaculture Services migere Nyande dalawa mar Kabonyo kacha kaachiel kod tudruok gi sirkal mar Hungary mochamo 2.5 billion pesa mapok nwawinjo nyaka ne nyuolwa dala mar Nyando kacha. One kod affordable housing maparo ni ker biro yawo ka miluongo ni Lumumba estate oserumo kendo koro ker kaachiel kod governor marwa Professor Nyong'o gi prime minister marwa Raila Odinga biro yawe mondo ji ochak tiyo kode kaka nyoyawo ma Nairobi ka. One kod affordable housing bende migero Kanyakwar Wigot malo kacha mabende dhi konyo jothuru ahinya. One kod tieko Mamboleo Riat Tamaking mana wuoye gi Chemelil Kipstet Mamboleo Road. Kaito na wacho nu 19 billion koro Soin Dam mabende jo China osemiyo wa 12 billion. Koro wadong gaberiyo kende manyo kaloso gi Waziri Mbadi. To koni ka 12 no osechako mutieko tich. Todwa miye 2 financial years. Iga mokwongo odhi miye $4 billion. Kaito iga mar ariyo mabende koro wadhi gode yiero koro imedo gi $3 billion to wach mar flood Manyando gi Muhoroni kaachiel kod gwenge mag Kilion Kenika watieko. Koro wachako
tich makare kaka jonyando maonge kod problem. Magi mana dakika matin manyo mosore gi Ruto dwe mar 10. Mada penji mheshimiwa ni chenro gi duto obire gwenge mag Nyanza kaluore kod mosruok mayando bede kind jatend piny William Ruto kod Raila Odinga kose gin gik mano winjo bed ni timo ne jo Nyanza kaluore kod seche moko kaluore kod ng'ikruok kata kaluore kod onge mag gik makamago e gwenge mag Nyanza. Mosruok ne mokele kose gin gik mano sendik piny no winjo bed ni timogi. Mheshimiwa ndike gi time opogore kendo wan kaka jopiny nitie gik ma wasendiko mang'eny to donge luone gi gather dust gichoko buru e shelves mag sirkal kuonge ng'atu man kod wang' mamuol ma sirkal ng'iyego to giugo kuma dhi e onge omiyo gin gik mane ondiki moko bende nondiki in the 60s moko maniluongo ni sessional paper kia number 10 gik mano nego timne thuro ok pok notimgi nikech sirkal ok ng'iu gi wang' mamuol mage makwano nigi nyo koro chakgi kendo dhirgi kendo go mbake wigi e dakika manyo wamosore gi president William Samoei Ruto. Omiyo magi projects mag Ruto ing'eyo tabu mosebet nyaka nyocha wakel chik manyien miluongo ni devolution ni mano okawo pesa oke gwenge mag counties gi. Sirkal mamalo ong'eyo ni kose miu pesa through the National Revenue Sharing Formula unu tieko maru nosetiekro kodu gi pes devolution koro ka governors will fail mano wachu ka governors will succeed bende mano beru koro yudo ka en pesa moro matin kaka Kisumu for example wayudo billion 11 from the national government. Billion 11 ni jotich mondi emose muore be kode chiegni mana billion 7 michulo gi travels gi gik mopogore opogore monuments mag jotich oselal kode 7 dong 4 ni bende doko siptendewa bende ochako kawe through yedhe gi weche mopogore opogore ambulance okethore dwa ochako be kode billion 2 odong billion 2 ma bende chak dwa dhi mamoko ma mondo mi wang' uyud development kang'eny e sub county ka sub county kuyudo pesa mang'eny to million 200 kende omiyo yudo ka en oyuma maonge kuma dhiye gi jopiny omiyo sirkal mutuduru godo gi iye kaka koro nyo wadonje maruto gi iye matin pok wadonjo gi iye kucha ahinya weda emong'eye maber pok wadonjo ahinya to kama nyo wasechope dhoge mwaneno gi iye kucho ema waseyude gik mawacho nige ma mane financial year ma wantie sani ni kaki wadonjo gi iye mabedo dwa chorore gi iye tapani kara wadhi yudo gik madongo moloyo omiyo counties ber to gin underfunded ting'e ni counties gi bende nitiere corruption ma bende ok dang' wawache ni ok dhi mbele corruption bende nodare national oduogo kod watach dala ka iyudo ka ng'ato oyawo kanal moro matin gi tinga 1 hour to endiko ni kanyo gitiyo gi million 500 for example tich mokawo 1 hour oyawo kanal to pesa no ji osechulore ma wach ne oserumo kanal no bende koro chako dinore pichak sando jopiny omiyo corruption no malo oduogo piny ka koro kuchako chiko itu ni gi county gi kende madwa nokony ni nikech ne nitie devolution nokel to president Ruto ge mbadi odong gi 83% malo kumudhi e kako oganda onge aneno ka thuolo mar ng'at man gi pesa manyalo loko ngima ji and the national government. Iwacho kanyo makare ahinya mheshimiwa Jared Okelo ka intiere county ma Kisumu kendo leronwa moko kuom chenro manitiere counties magwa ang'wena makaluo manyalo wacho ni sani koro itemo mar mondo mi odhira mapiyo piyo kata odhira e kinde makoro nitiere sirikal mano mar manywanda ma jatend piny Kenya William Ruto noloso kod Raila Odinga. Wadong' mana gi thuolo matin ahinya to watieko twak marwa okinyi makawuono wakili Ambrose Weda karo ketwak iwinjo ka janeno moro bende joneno wa moko kata jowinjo wa moko kata jopiny moko bende wacho ni gin korka korgi pok giwinjo met mano mar sirikal mar manywanda ka bende jomoko bende pod ne ywak ni wechegi mag ndhicho kod lal kod ji pod otimonewa inyanya to ka mane na chiel kuom gigo ma bende Raila Odinga ka chiel kod Ruto nokete winjruok margi e kinde mane giketo kokgi e winjruoge 10 mane gichopo mano KICC mano dwe mar 3 mano mar higani weche makamago tinyalo tieke yo machalo nade mar mondo mi wane ane ni sirikal mar manywanda ni ka koro dhi mbele to koro benefit ji tema koro jo Kenya moko kik feel ni
wan to koro onge gima gini konyowa godo. Joma nie iye kucha kende ema winjo mi. Erokamano. Wangi jogo malera wachinu. Sirikal benefit ji collectively. And your responsibility to build yourself. Anyone personally, ginya sachi jiare, areyo. Gimoro niwe ni ibiro benefit over and above. Mana kaka riekuni chopo. It is that painful. So you negative, one kwayude, you build yourself. Jo makuru wete ke ni thindi ke ngawa kata joma ni town. Ka yunjo kil Orlando der ni mang'eny. Ke ng'ama rek tikao pikipiki tolde ni molande gi mose badege wacho mose kete pesa. Idho pikipiki tiriembo chakre kama chakore ge kamo gike ticheko kuonde ma dukni biro bede, kuonde ma strategic, kuonde ma ngoa, ka turiwo ruto nyio plot, nyio land, kapok nderni go biro. Kandaro se biro kata land no kende ke uso, you'll get almost 100%, 100-fold. Mane kake loso pesa, to ni moro ini bet sombi tin, usiepegi tin, nyasaye bendi kia, gik mingeo ongo tisen, wana kuwa benefit. You will not benefit. Anan weda zani za milando gigi kato bedi seme, ubedi kano, molo kaka ndara mawuka wasi, tochiko katito, anasome nyakaji. Aselu wedidi, dengwen, kata mnanyo chenchalowe, awinjo kaka gigo lam, tasene no kunema ba ya mak, madi peju woni lopini ke use to pesa, tuko ane milion achiel, tako nana milion adi, adek, te uso naga kala mose kalo, hua! Tibiro koda konangilo moro ska milion apar. You use your head, ideas. Me odo kaka dano, my Holy Spirit to me to make money. To any bedi ni sikulo okedwa de, gima jo punyo wacho okedwa lo, gima jo sirikalo wacho okedwa lo, gima pastors wacho okedwa si na no ka benefit. Mano ero Yesu no penji kano o ka mo mabeche tek mol kum to Judas okoni moro no ero de ne weyo de no usi okonjo do morji dier. Yes, no do the poor you will always have. So in bend as an individual, play your part. Gimoro wach ka jo nyando wacho ni wano ko relief food mokwongo bedo declared hardship area en gimi laro galara nikech joma tiyo kuro misach gini malo jopuonje kata jopuonje mabe wuok mna oko kadhi kuro omiyo jomoko dwa relief food miwa uru bando bukelo wande jogo ko gidwa to ge kun to an kaka jadolo pasa marangele miya ura bro pogo jo Kristo moka babro ka abro cham undo moko dwa ko wachu kate kelwa wan seme wan waonge sunga mang'eny mag mondo wa indi mitucho tiwe it wabeduru jowa bonyenyekea mabende nigiero kamano gimaber waduoko maber maende de umedo to pinga spirit mar pingo tiwajuru ni sia ema koro tamre lokore Europe the waji no siep nini nyasaye obed kode kendo med yare med hono bo ngama ber kendo ngama riek oweke sungu mang'eny gi pingo mang'eny oduogo donje tich kata ka sirikal machielo biro no ramo bedo president on kuro pinga misi but we love him, we love Jim pinga mamono ero ka ni para mo gwenya sayo tau ugeru ingere kwa kilo karuka kura kilo. That is what we need to protect your wamoido chance. Aya adwa ni Mark manaparo noge kanyi sani duonde ok yudre yo makare kata kamano asoma nemo kukum ote manyako Ramogi Ajwang bende podi medo chwalono kokale yore waduto te mag tudro ka ote thotha hinya samarwa emaneno korumo. James Abok ngisa ni Ramogi ngisa ka ini penjna jatelo Jared Okelo ni to be ong'eyo ni sani yore mane giloso gi rangumaka osekethorete e Nyando maonge maluore maonge maluore kata chiel ka waweyo wach pi nikech wach pi tinde wang'iyogo. Aya mano James Abok ka intiere ahero chuny pi. Wilberforce Otieno wacho kae no winjo chenro maber wacho ni an kod weche adek. Mokwongo wacho kae ni wakili Weda should stop insulting jopiny ni they are negative. Let him substantiate how the broad-based has worked so far. Seeking information does not make jopiny negative as he alludes to.
Mar ariyo wacho ni weda gini pako broad based ere gima county government timo with billions. Kose sani koro wiwa wila kod county government. Onsa ka ni penjna mjumbe okelo gima omiyo pok wabedo e mesa mitoke all these years. Is it bad politics from the same ODM party? Kamara Dek wacho ni when is FCPA Mbadi paying the Mandamano victims from 2023-2024 as per the ODM party MOU with UDA? Aya mano penjo mag Wilberforce Otieno. Regan Omondi bende wacho ka en asedonjo kaka pile ka an Mathare Fubi adier sirikal mar Manywanda kelo dongruoge asiro tok dweche matin ema osetimo mwaneno to ka gitime higni 10 donge wadongore. Nikech Sindo Magunga Sori Road pok noneno lama to koro iloso omiyo asiro budget mawang'ni nikech dongruoge mitimo. Ruto wacho ka ni Ruto kumi bila mano mana ote mar Regan kanyo. Ruth nyathi Ochieng bende wacho ni anto ayie gi sirikal Manywanda kata kamano ok oganda onagi te ma benefit ahinya mwananchi wa kawaida kaka nyathi Ochieng kama. Odhi mbele kowacho ni dewa mor ka ber chopo ne oganda luote ni mar wante one taxpayers koro ok owinjo oteng anybody mana ka ojitenga owuon. Onse ni penjna wakili Weda ni joma ok gin negative ka wan kamae owinjo timnade mondo owinj ber mar sirikal Manywanda nikech kata Migori kama onyuolae mier gi skunde mathoth pok sitima ochope to wuodwa SES mar sitima to mago e ber ma jopiny expect mogik ber to thoth to mana ne jogo manie sirikal gi wedegi oluwo twak ka en umoja inako. Haya mago mana moko kuom penjo ma nyakora Ramogi Ajwang bende penjo ing'eyo nduku kaachiel kod wach mogik thuolo marwe marumo koro sani eko kelo wuoyo ing'eni gi mwadifa ego jowagi. And how do we disseminate information to Joduo? Iwinja. Ino gi mokwano go. Mano koro kwano wabere kaka mjumbe kendo masav ma MP Manyando kendo jaluo. Koro ngiso wa gik ma sirkal dhi miyowa nyaka nyowa donj. Iwinja. Gima okadwa mamando podanuoyo. En the mana mwadwa profile go Cabinet Secretary ma Treasury. Wadwa profile go Cabinet Secretary ma Energy. Iwinja. Jowagi ne watero mondo kony piny. Ginyalo gero wa kata ginyalo destroy wa kaka oganda. To luwore kaka wawegi waketo gi. Nkeche Jared atemo keto kama agoyo sirkal. No, wa disagree mana iwei magi disseminate go information. Iwinja. Information marwa ok nyal wuok nikech jogi be ok nyal tiyo. Ka jakom chia mare ji ok ne. Iwinja. Bedo unity marwa go president be ji ok ket maber. Iwinja. Nukoro no gini wayudo nikech ma emomi goodwill ma jotelo ariyo go emomiyo wachopo kama wachope no. And that is one thing manyaka jowagi bai sama giwuoyo go jopiny. Okigi kete ma gin gineno ni ng'ane man kanyo momiyo mano timore. Gik mano jodo timo. Nobody knew until ojode koro nindo kora king'eno kar ojode notiyo. Oyugi gini. Koro gima wacho en concept ma wuoye ma opogore. Platform wakao ka ginyo MPs gin gineno ko luongo ni ng'ane okelo ni kino mede gimoro. Wan warango luog ODM. To warango no ODM en jakom wan go President Ruto. Koro gigi obiro nikech unity ma kind jakom kod kod Ruto. To koro ko announce bilacha. Macha koro be nikech announce as a member of assembly kendo announce kaka MP Manyando. Koro kama wa disagree iwinjo wodseme. Kama wa disagree en kaka uketo gini. An kama yiego en ni gik mosotimore gi tobeyo. Kendo waneno gi kendo wadwa ni gibedi. Kendi bendi puonjo maber.
En mana ni koro gimoni Wachni mogik nduku. Dogo tonglo mo anyalo nyiewo go lopege mayawnwa. Wachni mogik Koro abenda aje ingene abaje ni mondo kata kan moro manyonge moro matinda bo pogna. Jiriwore mondo wadhi wanyiew gino. Actually you got a very good idea. By the way, let me tell you. That's a very good idea. Kechomiyo ji no ke kikune ane agigi no land. But obedi makini tim gimoro. Koro gima wacho mogik Joyce moving forward. MPs wa maluo oweketo gini to gi profile go cabinet secretaries giketo gini na riwruok ma jakoma nyo betieni okelonwa ma guma President Ruto karanga maber kara ka giwinjore gi nyawadgi he doesn't change okelonwa ma guma ajawacho ga kai Wanga was much brighter to this other governors kecho jatimonia kata koyudo gimoro to promote the business nikejo kakubiro kaya nyore cha lofango owe pesa chien. So to me I have respected him. I have respected her. Kada kanyi chadi Homa Bay nanu aka akianu ndechini gikarangen kabisa ke nanu aka Homa Bay is well infrastructured. In fact mana nikeji azi